kono nyakwara Ramogi gin gik mage ma entiere gazette ma Daily Nation kon mano mar The Standard. Nitie deal moro kare kae mano Raila gi Ruto to chal nade twak mar thek ma koro bedo sebedo kadhi nyime koro gisedok mar mondo mi ginona gindik report e wiye Standard kat koro bende nitiere weche go mag chwalo omenda e sikunde ene ngomo sebedo kata katimore ite ma yebe nitiere kar ka kachiel koda ka moko ma kore wacho ni CEOs of state farms to join UDA politics gin magi madhi bedo kar ka siasa e tije mag kembe mag sirkal ikere ga machalo nade Ahinya kinde ma bende wang'ini duond bura mar UDA bende chado timo yiero margi mano dwe mar 12 mano mar higani. Duto te nyaka Ramogi adhi bedo ka kilo ni nonro mar gazet Cleophas. Twak mokwongo idhi bedo gi okil Kamaloka. Koso tindo ok luonge ni okil Kamaloka. Sano ok en okil Kamaloka. En magistrate. Wan gi resident magistrate. Ma do ma Tononoka. En Tononoka principal magistrate court mano mantie county ma Mombasa mano Green Odera wadhi bedo kode kar kaso bedo kode kinde mokalo wadhi do thuolo mar bedo kode Ramogi TV chalo mokwongo kaka jayal buche gino madhi bedo kwa penjo Rambuno nindo e do kose rango manya bedo ni timore oganda mathoth kose tergi e doho gigolo title deed magi giwegi kacha gigolo logbook mag nyamburko magi giweyo kar kacha nitie nyaka moko mag child support kata maintenance mago mag nyithindo ma bende ichiwo ga e doho kacha bingini samoro iwegi ga e doho kacha mok chiw gi kata imako gi ok mak gi iwegi awe bura osetieki to wegi ok dhi mondo kaw wigi wil mar dhi koso koro wakene ni wich wil koso ng'eyo wan gi jomo opogore kato bed siling 5,000 moro mar traffic offense oyudi ki over speed to keti bathe kacha igole 5,000 bigene 5,000 ni banka bura ni oserumo ka en bail kata bond mani tiyo godo to dhi ma bura ni rumo molore onego pesa nego beni duoko ni tiduoko ni geyo machalo nade be jowa ong'e to bende duoke mani penjo bende kosi chiwo 1,000 kacha titieko iwuok idhi kama chielo bende gin gik mage mantiere kar kacha doho ma pacho kae mano judiciary nosegolo milome kendo milome margi en ni nyaka sani nitiere thuolo omenda maromo $41,000,000 mago mantiere e doho ma pacho ka mago kerango mwandu duto ma jogo osebedo ka mako mano rambun michiwo mondo mi igol makoro moko en omenda mar doho en omenda mar jopiny monego bed ni gidhi mondo mi gikaw okon gi ni gidhi kochopo giko mar dweni mano mar 11 koro Green Odera sani an honorable Green Odera ma bende wadhi bedo kar ka okinyi ma kawuono mondo mi olerno ne achiel kachiel kuke kaunti ma Mombasa ang'wana ka mondo mi wapuonj oganda wa en chenro mar puonjo oganda ni kusedhi tero title deed mari bura orumo onego dhi kawe yo machalo nade koso process mar dhi kaw gige dowe matek ma jowo luoro wadagolo doke jowa koromo sa achiel nyaka sa 2 kaeto bang'e wan gi jathum manuo ni kaka Chinese koso Chinese kora ken Chinese kora wacho kocho Chinese kora dhi mamit kwa mano ang'o bedane kode mano to masenjo ni Chinese koro wadhi bedo gi kaka Chinese koso Chinese wadhi bedo kode ka sa 2 nyaka sa 3 owero wenego mag injili koro wadhi bedo kode kae ukonwa ni safar mar chako nade matielo mokwongo mobire Ramogi TV kendo wadhi bedo kode ka achiel kachiel nyaka Ramogi bang' mano kaka pile chenro mar mbakromo ang' chako kanyo sa 3 charonga wang' kelo ni kanyo wechego mago ma timore kor gwenge mopogore chal mar fwambo kaeto bang'e wadonj kode twak odiochieng' ma kawuono pek mar ngima nitie rowere udhache yo machalo nade ngima pek nyaka Ramogi ma rent ng'ato ok yudi pok ochulo rent kuom dweche madhi 3 kata 4 tich ochunge kata tich onge kaluwore gi pek mar ngima kembe moko oloro owe ka ionge tich moko bende onge tich to pod menyo to bende giyiero tije ojende makamagi e kinde ma wantiere sani onego bed ni gidak nade twak makama mar mbakoromo wan gi rowere studio ka okinyi ma kawuono chenro mar mbakoromo sharo aparo ni ber mar mondo bende wawinje pach rowere ni gichung' kanya nyalo paro James nochiwonwa report moro e Odera ni kaka ji
oganda pek mar ngima ma bende giyudo makata mana sani kata mana tede ot nyalo bedo matek ng'ato dhi to chieme magawa to tiekrego nyoyo gini kata mana chwako kinyowo nyoyo inyowo oganda inyowo oduma pok inyowo maka michwakego nyiewe bedo mayot rowere bende onyiswa ahinya ahinya kaluwore kod dwaro mopogore opogore ni neno kiare pek ma bende ne gibedo godo bang' lando ni nitiere kaka ni kidhi pinje maoko samoro kiduogo e pacho ka nego bed ni duogo gi mwandu mok ng'eny ne dola 500 mano tiende nang'o ni neno duol mar KRC mano railways e pacho ka bende wacho ni chakre dwe mokwongo higa mabiro gimedo kwan mago mag wuodhe kata na nengo wuoth kod kwan atamalo 50 mano nyiso nang'o e kinde mamoko nengo modhi bende wang'eyo dwe mar 11 makama warito chien tarik 14 wawinjo ni nengo modhi dhi dok chien koso oyo dong ber mar mondo mi wabed gi twak makamano aya twagni kono mo jongo kele nyaka iri kanyo machiegni kodi jofambo bende dhi bedo kar kata kore many gene kineno kama gintiere ka koth owichwe kama intiere kata koko chwe chop kache gol pachi county ma Kisumu county machielo mabedo kwa dhi odiochieng' ma kawuono warang'ane county ma Homa Bay, Mombasa, Nairobi ka bende wachoka ni pachu mondo winja neni nyaka sani twak chal nade kama intiere kar kanyo to ngima chal nade osekalo dakika 11 tok 12 kendo mano ng'isi ni tudi kodwa kimiyowa pachi e twak modhi bedo odiochieng' ma kawuono kachiel koda ka weche manyien ka okalo e mbui mag waduto te mag Ramogi TV e mbui mar Facebook wantiere kar kacha live sani Ramogi TV, YouTube wantiere Ramogi TV bende wantiere live, Twitter kata mano ng'ere ni Twitter sani en X wantiere live bende mano achiel kachiel ka wantiere kar kacha Ramogi TV KE tudi koda bende Cleophas Watch e mbui go duto moting'o Facebook, X, Instagram kod mano mar TikTok itudi kodwa to ikonowa pachi kochakre sani nyaka giko SMS line mamo yawe na riadek au chela nono nyakorom ga juanga ani mbui mar X, Facebook, Twitter, X Twitter kanyakla kod TikTok, Instagram duto te iyuda gi nying mar Sharon Ong'aw bed kodwa nyaka giko nikech ma en rupinya mokwongo ho ithundweche. Nobody's arrested, no prosecution, and no police patrols. It's a sign that the security arrangement here has completely failed. Comrades power! Power! Comrades power! Power! I want to state that help should be released in the next 24 minutes. Yeah. Nyakorom ga jonka moro mintiere dakika ina pagadek tok sa pagario marukinyi machiegni e weche manyien nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako ni koth mapek madhi nyime kod chwe e moko kuom gwenge mapachoka osechako kelo masira. Jago moro ma jahigni 40 ulano nego e olalo ma Ikamate mayudore i Gembe North e county ma Meru. Masira no timore kako machielo ji 8 oresi bang' lori mating'o osigo. Manyagi dhono ng'ielore apaya mantiere gwenge malereta Samburu. Kalure gi koth mapek mosebedo ka chwe e gwengego mabende okel kod oula mapek. Bad migawo marango chal mar kor lwasi nyose lando ni koth mapek biro goyo thoth gwenge mapachoka ahinya to e giko mar jumane. Lidio Keyo nigi mathoth. Nen koth mapek manochwe gwenge malerata i county ma Samburu. Kodno no kelo ula mapek mano kelo ng'ikruok e wuodhe mag apaya kalori mating'o osigo manitiere kod ji 8 iye nong'ielore. Komanda mar obila ma Samburu David Wambua owacho ni nochuno mondo mi kelnde kalapapla mondo mi oresgo ji 8 go kalapapla mano mar NRT. Mabiro bang' bad migawo makoro chal mar kolwasi golo lendo chieng' tich adek lendo manyiso ni koth mapek biro chwe thoth gwenge ma pachoka chakre tich ang'wen jumani nyaka chieng' Jumapil. Counties mabiro bedo gi koth mapek gin kaka county ma Nairobi, Mombasa, Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Samburu, Turkana, Embu, Nyeri, Kiambu, Nyandarua, Laikipia, Murang'a, Meru, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Busia, Kisii kod Nyamira. Counties mamoko mabende biro bedo kod koth mapek gin kaka counties ma Kericho, Bomet, Nakuru, Narok, Migori, Trans Nzoia, Nandi,
West Pokot, Baringo, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Vihiga, Bungoma, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Kakamega, Kajiado, Machakos, Kitui, Makueni, Lamu, Tana River, Taita Taveta, Kwale kod County Makilifi. Uganda koro kwa mondo mi obeda kicha nikech kodno dhi kelo ula mapek kabende okwagi mondo mi kik gibuogi tie yiende e kinde ma koth chwe kendo kik gioro ula ka kodno chwe mondo mi gigeng' masira mar mil mar polo ka derepe okwa mondo mi oriemb nyamburko ka gitang' mondo giduok chien kwan masiche mag apaya matimore kinde ma koth mapek chwe. Yamo mapek bende igeno ni biro futo manyalo fwalo tado mag moko kuom ute ma oganda dakie kendo pudho yiende moko manyalo kelo masira. Jogo modak kuonde ma lowo osienyore bende okwani obed motang' ahinya to mago manie Aberdare Ranges e alwora mar God Kenya kod gode moko mantiere imbo mar piny Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Yakwarum gajuan kalure kod report mano mar chal mar kor lwasi kori bedo motangi beda kicha e kinde mabende koth mapek igeno chwe mare e giko mar jumani. Kopogore gi mana tiri nyaki county Baringo. Jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki onyiso jogo eko mabende osebedo ka siro jokuoge mag jamni kod omenda kaachiel gi nyiewo jamni mag kwalo ni ndalo mag gi orumo. Kindiki wacho ni piny owacho osechako luwo josiasa mwacho ni osebedo ka siayo lwenye e kind ogendni modak e counties mago ma Samburu, Baringo kod West Pokot kendo singo mar chwalo gi e doho. Kata kamano josiasa mawuok e county ma Baringo bende osegolo duondgi kendo seyo piny owacho kuom makogi kendo chunogi kod ndiko report e wi kuo mar jamni mosebedo ka dhi nyime e counties go. Chris Owino nigi ler. Kata odoko ni jokuoge mag jamni osebedo ka thiro iwgi ne apisas mag obila e counties mag Baringo kod Samburu, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki pod nigi geno mar tieko jokuogego. Wale wanaochochea jamii kuendesha hii biashara potovu ya wizi wa ng'ombe siku zao zimehesabiwa. Tutawakamata na wasijaribu kututisha ati kuingiza siasa hapo ndio tuache ile kazi ambayo tumeanza. Tutawakamata wote. Na hata jela za Kenya zikijaa tutajenga jela mpya. Kindiki wacho ni kopogore kod apedha mar tieko jokuoge jamnigo, piny owacho dhi yaro net mare kendo mako jomosebedo ka siro jonjore makamago kod omenda, jomosebedo ka nyiewo jamni mag kwalo kaachiel kod jotelo mag siasa mosebedo ka goyo siasa mag siayo jopiny. Wale wanaopatiana pesa kwa majangili, wale ambao wananunua mifugo walioibwa, na wanasiasa vile vile, wale ambao kazi yao imekuwa kufanya siasa mambo ya usalama na kuhakikisha kwamba wengi wao wameata chochea wananchi. Kakayo marketo wachno etim, obila kod okwach kich osechako luwo josiasa mawachore ni osebedo ka siro kuo mag jamni kendo siayo ogendni modak e gwengego. Na tumeanza kutafutana na wahalifu wote na wachochezi wakiwemo viongozi ambao wametumia swala hili la majangili kuchochea wananchi, kuiba mali ya wengine na kuua wengine. Kindiki bende ochayo joma osebedo ka tudo kuo mar jamni gi kido kod timbe ogendni modak e gwengego, ka owacho ni kido makelo kuo mar jamni kaachiel kod tho mar jopiny dhi ataro kod pend chik. Na hatutaki mtu yoyote kuingiza siasa, dini ama mambo ya kitamaduni katika siasa. Hakuna utamaduni ambao unasema watu waende kuua wengine, kuchukua mali yao. Na kama kuna utamaduni kama huo utamaduni ni kinyume na sheria na katiba ya Kenya. Kindiki owacho magi e county ma Laikipia bang' romo kod jodito mag obila kod loch nanga mawuok e gwenge mag hoho mar Okak. Mabiro kaluwore gi monj mosebedo ka dhi nyime e counties mag Baringo kod Samburu e jumbe ariyo mokalo, gino ma oseweyo ji mohewo 4 ka owito ngimagi kaachiel gi lal mag jamni mathoth. Mage timore kinde mamoko kuom jotelo mawuok e county ma Baringo owuok oko mar siro chenro mar nyayo kwe, kata kamano gisayo sirikal kuom chunogi kod ndiko dhogi ka apisas mag obila. Ka otelnegi kod seneta ma Baringo William Cheptumo, jotelogo kata kamano okwayo jodak mawuok e gwengego
mondo nyakwe e kindgi. Let us be calm. Let us allow peace to prevail. We have suffered for long, and the time has come for us to speak as a country, as a people, as leaders, and say enough is enough. We need to now stop these infightings and killings and stealing of livestock. Kuanzia leo kwenda mbele tutaanza msafara wa amani kuzungukia sehemu zote ambazo ziko na matatizo. Tutakuwa na hawa wenzangu wote ili kusaidiana na vitengo vya usalama. And let them understand that we are doing what is humanly possible for us to make sure peace is restored in Burundi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara mgajwan kwa uke kaunti mabaringo atiri nyake weche matimore kaunti Masiaya. Obila e kaunti Masiaya koresayo kwa msamuyo weche magarita kuweka monje kod maundu makinde kakinde medore e kaunti no. Mukoko mjotelo koro dwaro ni tim lokrok ni obila duto Matio Siaya kaka yorido arita kwe e gwengego karanyisi ena lego usonga. Majumbe ario mokalo nyocha jonjore onege ji adek. James Okoth ni gilerno. Manoni luongo ni delivery. Kalure gi medruok timbe maundu kod monj makinde ka kinde motimo tiape kaunti no. Jopiny koro odak gi luoro kawang koro ochomo apisas magarita kwe e kaunti no. Kagitwa kichiro mahono mayudore Northalego location county Masiaya e kinde chenro mar solo omenda ne anyuola mane oyudo masira jumbe ario mokalo kalure gi monj makamago mabende noweyo ka ji adek owito ngimagi. Jotelogo no lero ni gisechako chenro mar chuogo kweth rowere mabiro tiyo machiegni gi tend lodge gwenge e chwalo kendo rido weche arita kwe. Just a few days ago we had more insecurity challenges where many people are still being beaten and robbed, even in broad daylight. We want to ask the national security organs, the Inspector General of Police and the Cabinet Secretary in charge of security, that you now must come on board and ensure that the people of Alego Usonga experience peace. Paro mane ojiu gi gavana ma county no, James Orengo, kagiseyo obila kuom samuoyo makoro omiyo jopiny odak gi luoro. Gibuogo mar dhiro lokruok e tesende mag obila e county no. These continuous security lapses where thugs are able to rob and kill people even during the broad daylight is unacceptable. It's a sign that the security arrangement here has completely failed or the total breakdown. We will not allow this to continue, and that's the reason why we have said that going forward we are going to form our own security vigilantes, which is going to work with the assistant chief and the chiefs to give us protection, because it appears that the police force is no longer capable. There's general criminality like destruction of people's property or assaults, which are frequent. Nobody's arrested, no prosecution, and no police patrols. And in fact, the decision that we have made is that it may be necessary for us to create a vigilante, a lawful vigilante, that can help the community deal with the cases of crime. Mai biro bang romo makinde ka kinde e kind jopiny, obila kod jotend josiasa e weche arita kwe, mabende giwacho ni pok onyago olemo. James Okoth, Ramogi TV. Nyakwara mgajonko pogragi mano doho oweyo thuolo gi Rambuna achije abich ma itudo gi ketho mar mayo jago moro omenda maromo shillings milion 13.5 e yor miriambo ni negidhi uso ne mula. Japiny Australia manyinge Bloomfield Thor nochwalo ng'ur ne obila mago kwach kich ne achijego ne wuonde kendo kao pesa ne. Obila ne ojukogi gi mwandu moko makoro itiyogo de doho kaka neno. Achijego ne ochwale doho bang' meko margi e kar dak marunda buore Nairobi. E nyim doho owegi thuolo gi Rambuna mar shillings 200,000 moro ka moro. Burano ibiro winj kendo tarik 8 mano mar dwene. I ended up calling my wife and asking her to come with my money, which was $60,000, to put it on the table so that we could show some proof to these people that we actually had money to procure and purchase gold. And after doing that,
The men counted the money. They left the room with our money. We asked for the money to be brought back into the room because I feared that it would either come back as fake currency or it would disappear. We would never see it again. After that, the agent became extremely violent, jumped over the desk and started beating my wife and beating me. There were other thugs in the room and they held both myself and my wife's hands down so that they could continue beating us. My wife escaped the room, ran down the stairs, and 5 men beat her and sexually assaulted her. But all I can do is I can thank the Kenyan police force for their extreme protection of us, the fastness that they moved, and the ability and the fear that they put into the people that have done this to us. Nyakorom gajuang nyasi mar hingo odiochieng jiwo lweny mar kedo ne ratiro jofwambo kendo thiro lwenje mahimoge. Riwruog jochung weche dwaro tudruok makare kind apisa mag arita kod doho mar jiwo demokrasia margi. Bende jofwambo dwaro mondo omigi luor kod lwasi makare mag tayo tijegi kaka ijiwo ka bende gijiwogi mar mondo migi chwal tijegi e yo makare. Jafwambo mar Judith Omondi nigi lerno. En chenro mane okelo kanyakla jofwambo mar riwore kod jofwambo moko e piny mangima mar kedo gi lwenje mahimo jofwambo. Tiro jogo mabende osedare piny ka odhi e pinje mamoko nikech gigo manegitimo kata stories manegindiko kata stories manegitimo yudo ka koro seche moko gisebedo threatened, ngimagi ok osebedo maber, koro giwuok giringo gidhi e pinje mamoko mondo mi girit ngimagi. Kaluwore gi jagoro maduong' mar riwruok mar jofwambo e pacho ka, e dwe achiel kende maromo jofwambo 20 kedo gi lwenje matudogi kod tije magitimo. Inyalo yudo ka dwe achiel wan gi cases karibu 20 mag jofwambo gi keyo ma osebedo kilao. Kaka odiochieng' manyoro kende wan gi jofwambo karibu 5 manyoro oseluongi gi jachung' ne nonro mag sirkal midendo ni DCI, kendo wan gi jofwambo achiel e kaunti ma Bungoma bende manyoro omonje ode kama oninde gi petrol bomb. Koro yudo ka ndalo 2 kende wan gi cases 6. To mago gin gigo duto mwayudo ywak mag kuom jofwambo gi keyo e pacho mangima. Odiochieng' nyaka yud nitiere jafwambo gi keyo moro mane omonji gi obila, omonji gi josiasa kata omonji gi jomahundu. E nonro mane otim kod jafwambo Chachil Otieno, mahao nus mar ji mane otimnegi nonro koni fwambo chal ka gima miriambo kod weche moko ma ok gin adieri wuokie ahinya to e kinde mane piny Kenya ochomie yiero ka mbui otelo ka iluwe kod redio. Ogai mar jomin buche Renson Ngonga mabende ne ochopo e nyasi no e boma ma Nairobi okoni ochopo kama koro mondo mi duok piny buche ma itudogo jofwambo e doho nyaka gichak chiwo lipode ma otimnegi nonro makare. What I would urge, please report correctly. Don't report for the sake of maybe, I don't know, coverage, I don't know. Report the way it helps. It helps that mwananchi to understand what is happening in our courts. Kata kamano, okoni kaka ogai mar jomin buche, kama ji biro rocho e ratiro mar jofwambo, obiro wuok oko mar neno ni kumo chiu. Investigations into crimes committed against journalists should be undertaken expeditiously and those found culpable should be prosecuted. Therefore, it is paramount that witnesses and whistleblowers are effectively protected and not victimized so as to ensure quality prosecutions are undertaken. Jatatiji mar duol ma ochung' ne jofwambo David Omoyo, mane loso e kaunti ma Kisumu, okoni giseketo lai magindikie jofwambo ma oroch ratichgi, kendo gi ji ma winjo donjnegi. That we have a press freedom violation register, which is part of like evidence that it is tracked, we know the perpetrator and all that. So even if the culture of impunity stops those responsible from being held accountable today, we are sure that they will be held accountable. Jogo ma oyang kaka ji makinde mathoth nyayo lwenje makwako jofwambo, oriwo jotije piny owacho ahinya to josiasa kod apisa magarita. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakorom gajuang e odiochienge maradek e pachoka kingi mar piny Uingereza Charles maradek kaachiel kod Malkia Camilla ne koro timo limbe ka dhowadh nam chumbi e kaunti ma Mombasa. Kingi ne oromne gi jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua ma bende ne ok oyuoro nyasi mag ndalo 2 mokwongo mane otimore boma ma Nairobi. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko miyo ler.
Jolweny mag pi midendo ni Kenya Navy ne jotimo ikruok makare ka girito gi siro nyokingi mar piny Uingereza Charles mar adek kaachiel kod Malkia Camilla manie limbe mar ndalo 4 e pachoka. Kae arita ne ojiw malich mokalo ei nam kaachiel kod alwora mar kambi jolweny go mantiere Mtongwe e kar chung' od bura Malikoni Mombasa. Jatend piny William Ruto mane oten kod minode Rachel Ruto emane okuongo chopo e kambino kar saa 6 modiochieng' mar romo ne Kingi kod Malkia. To e kinde machuok bang'e, Kingi kod Malkia ne jomolo mos gi achiel kuom yiedhi mag jolweny. Kae, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende ne ochopo mar rwako Kingi. Bang' wende mag piny Uingereza kod mano mar Kenya, Kingi ne onono parade mar jolweny go. Kuku mar limbeni ne en rango ikruok kaachiel kod lony ma jolweny mag pi ma Kenya noyudo bang' tieko tiegruok kowuok kuom jolweny mawuok e piny Uingereza e wi yore mag rakore gi wasigu. Jolweny mane opuodhi bang' yudo tiegruogno koro igeno ni biro tiego jolweny wetegi manie kambi jolweny ariyo kadhodh nam chumbi ma en mano ma Mtongwe Mombasa kaachiel kod Manda Bay mantiere kaunti ma Lamu. Kingi ne bang'e wuok kochomo wath manyali Mombasa kuma ne odhi range moko kuom chenro moketi mag rito dho wedhi kaachiel kod alwora mage. Obiro tieko ayanga wuodhe mar ndalo 4 e kaunti ni ma Mombasa bang' timo limbe e kuonde mopogore mani kod historia moriwo piny Kenya kod mano mar Uingereza. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakoramga jwang' mana kanya wadwa he kaunti ma Mombasa George Aoko owacho dichi maka wuone no dichino ero marangwen mabende no dichi mogik mabende Kingi Charles Maradek kanyakla kod Malkia Camilla tieko limbe margi e pachoka. Kokamano haneno kanyo ka sao serengo dakika emprodeko kod ariyo tok sa 12 mar okinyi. Yena mar mundu miatieke gi kanyo chenro podi e lach nekech bang' ma hadhi bedo ka kelo ni nonro mano mar gazet kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik dhi mabor. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa? Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Get ready to celebrate. Citizen Digital turns 2 and it's all thanks to you, Kenya. Your stories, your trust, your engagement, it's what makes us the #1 news and digital app in the country. From breaking news to Wananchi reporting, exclusive videos to playlists that get you grooving and podcasts that keep you informed. It's all here for you. Join us in the celebration, Kenya. Because with you, Citizen Digital is more than just a platform, it's a community. Citizen Digital, 2 years of trust, 2 years of truth. Here's to many more. Stay tuned for special surprises and more as we celebrate you, our incredible audience. Citizen Digital, celebrating 2 years of trust and truth. Kenya's #1 news app, Citizen Digital. Ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo. Wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit.
ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine Jones mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teachability. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Nyakoram gajwang na singo ni na biro bedo kabiro mana bang' thuolo matin. Gisani kora seduogan no kanyo dakika ni 36 tok sa 10 mar okinyi. Gisani kora rwakini machiegni ma en nonro mar gazet. Bende gazet odiochieng' ma kawuono aneno ka moko kuom weche mabende ntiere ka gin moko mabende nasebedo kalidhoni mane weche manyien mabende nasemi kanyo. Koka mano machiegni antiere ka gi wuod Kisumo Kanyakwar. Mokiwa nyakach sango. Kile fasaluoch. Ichio. Achirio. Yeah, serio sani Sharon. Sani kontie karaka gazet ma Daily Nation koro rakara ka anto koro adhi makare. Ngeni ka ngasiti ka abiro kod ng'eyo koro ka wuotho kata nyalo gombaka. Nyalo gombaka gi ji. Yes. Mana kamano nyakorom gajwang kanwa chako chenro mar piny sa 10 mar okinyi nwase nyisi ni gazet mar Standard gi Daily Nation kawuono thor weche opogore. Standard aneno ka gimiyo pek weche motenre kod somo ipenjo kanyo no omenda maromo siling bilion 54 manego bende ni chione sikunde kinde thuolo mano mar higni 5 omenda makamano ne kanye kalore ni sikunde pok oyudo omenda makamano. Daily Nation thor wach mabende gichiwo en kalore kod twak mag thik mabende osebedo kadhi nyime ka bende wang'e ni committee mano mosebedo katayo twak mar theke pachoka wacho ne giko mano mar dweni ne wacho ni chieng' tarik 22 gibiro bedo ka gichiwo report makare mano kaluwore kod twak mag thek kata mna report ma ohiu gigo eko mabende gisebedo ka gitwake. Aparo ni Cleophas mane mwachake go kosinen nam mane makoro wamula kwa rango kanyo ageno mie peke ite mara ngwen mara beach kata kamano gidok ndiko report ma en tielo machielo kendo magidok e chenro mar ndiko report ni mano bang' kano sekwere tielo mokwongo bende kane giwacho ni kanyo oge gicha mane giwacho ni gikete gimiyo japiny pek ahinya mano weche go mag pek mar ngima mabende koro jatend piny Kenya William Ruto kod Raila kweth mar Azimio kod Raila Odinga onego bed ni rango ni ere kaka gidhi bedo kata ka gitiyo kata ka girango chenro gi mopogore mano e kinde makoro twak makamae bende koro dhi nyime. Mano mi pek nyakoram gajwang mana ka kinjo kanye ite mano mar 4 gi mano mar 5 Kenya nyawadwa Rozib Eren entiere online kanyo neno kanyo kako kete what Ruto Raila deal means twak mak thek mabendo sebedo kadhi nyime nyakoram gajwang bende neno kanyo koro report mare ibro bedo ka ichiwo koro Cleophas jatend piny William Ruto ntiere kod ting ogai mar Azimio Raila Odinga bende ntiere kod ting mano mar sero jod bura mapachoka mar mondo mi okadh gik mabende gibiro bedo ka gitwake ng'eni kata mna kapo nono ni report osewuok nyaka tere nyimod bura mar mondo mi loke chik wane ko nyalo dhi referendum kata owuoyo. Koro karka iwacho ni en report ma koka dhi ndike koro kosendike nitie chelo moko mano ndike kendo kamane gichope kata ne gimako mana break koro sani gin gi jogo magin experts kata jolony e weche gi mag ndiko koro en kinde moro ma koro irango ni ere kaka magi duto dhi chopo
e yo moro makare kendo duoka ne kwe kachiel koda gigo ma intiere kar kacha. Sharon, nyaka wapar gimomiyo twak ma kamano biro. Twak ma kamano biro mano bang' ng'ur bedo kanyo kawuok kuom Azimio man kwetho magedo sirkal tesre mabende osebedo kacha nobedo mane okar dwe mar adek kanyo ne gibedo ka gibago ng'anyo mano mar seyo kata mar kwedo sirkal motel kod William Ruto. Mokwongo ne giwacho ni ok giyange kachiel koda ka wechewa moko motel kod pek mar ngima, osuru mane medore, paro mar chik mar omenda mabende koro nolokre mobedo kanyo koro en chik mar omenda mano Finance Act 2023. Gik magi mantiere kar kacha moting'o nyaka lokruoge mago ka IBC jok magi monego bed nitiere kar kanyo. Mano ne anyawacho ne en achiel kuom gigo mabende ne en mano chwal kod Azimio la Umoja. Nyaka sani gima nyalo wacho Sharon kaluwore kod ndiko mondi karka iwacho ni Gachagua ne ok omor kata ne okwedo mokalo mano twak madhi nyime kind kweth mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio. Kata kamano nwaneno nang'o matimore kar kanyo, nwaneno ni twagno odhi nyime kata Gachagua noyie kata nodagi. Koro ite mokwongo kar kanyo gazet mar Daily Nation malo kanyo ndi kanyo gi dho Kisungu ni en politics. Wacho ni DP Rigathi Gachagua and rebel MPs will find themselves in a difficult situation. Mano koro kama gintiere kar kacha. Jogi makoro wacho ni gin joko nobalo kudun bura mar ODM. Ponono ni gini otimore ma winjruok ochope. Deal makoro ndi kar ka. What Ruto Raila deal means. Jogi dhi bedo kanye moting'o Gachagua, oting'o jood bura auchiel ka maga ODM kachiel koda kaji mamoko mapontiere mapono nyalo bedo gi paro mano mar wuok kar kanyo. Eri gimoro morito neno kendo wawinji kendo ka irango iteno mano mar ang'wen nitie gino ma jatend piny Kenya bende nowacho mano kinde mokalo. Wach kacho ni asegone agwambo mano Raila Odinga to en poko aigone William Ruto ombulu. Ruto ombulu kendo koro kwae ni kochopo higa mar 2027 olut ne ombulu. Koro rite debe. Iwacho ni bende en singo moro ma ichiwoga ni ero an agoni kawuono kiny ka kine ochopo bende biro gona. Mano e paro mantiere kar ka kendo ni gimoro ma jirito bende odhi bedo macha ni building bridges gik mane dwaro kinde BBI wadhi neno ka gidok kar ka to sero mag jod bura idhi timgi e yo machalo nade. Ang'eni kata magombo rita agombo rito ni lokruoge mage mabende biro bedo kanena ahinya sekta mano mag weche mag yiero ahinya duola mochung' ne weche mag yiero mano mar IBC bende pek mar ngima en achiel kuom weche mabende oganda ma pacho kaendi rito. Wang'eni kamiti ma kamano biro bedo ka dhi retreat Nyakorom Gajwang ka bende gibiro bedo ka gindiko report makare mabende gibiro bedo ka gitero e nyim od bura ma pacho ka nido thuolo ite mar ang'wen gi mar abich ibiro bedo kisome e yo makare. Cleophas kingi nitiere pacho ka gi minode mano Queen mamare. Mano Queen kata mana Malkia Camilla. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ang'wen gibiro bedo ka gitieko limbe mage mago mane piny Kenya. Limbe ma kamano gibiro bedo ka gitieko e gwenge mago mag kadho wadh nam chumbi mabende ne gimolie odiochieng' manyoro. Nwaneno kata kin tudruok mantiere kar kacha iwacho ni orumo odiochieng' ma kawuono kendo macha kawuono dhi bedo koromo kod grube mopogore opogore tenya mago maga jogo mantiere ute lamo kata jotend dinde ma opogore opogore tenya mago mawuok kadho wath man nam chumbi. Gino mantie kar kanyo monaneno kanyo ka otim nyisruok makende jonevi magwa ma pacho kae Sharon osebedo kata kadhi mano e tiegruok mosebedo malach ahinya ka otelengi kod UK Marines kachiel koda ka mantiere piny Kenya mabende ka gintiere Likoni kaunti ma Mombasa odiochieng' manyoro ne ginyiso lony margi kendo en gino mano ma kod ute fombo mamoko bende mago mawuok oko mar Kenya kendo ne ginyiso lony ka koro wacho ni ero ka koro Royal Marine mago jok mantie kar kacha mosebedo ka chiwo tiegruok ma kamae kod lony ne jogi koro wuok e kinde ma koro giwuok jolweny ma pacho ka mago ma jo Navy dhi yudo thuolo mar tiego jowetegi bende mago mantiere pacho ka. Acho neno ka moro makare en achiel kuom gigo mane jatend Commonwealth ma en King Charles mar adek bende nolero kar kanyo Sharon ni en thuolo machielo moganda dhi bedo kata kayudo mondo migine ane lony kata kit lony manyien mantiere kar kanyo ere kaka tudruok mar piny Kenya kod pinyno ma Ingereza nitiere kotenore kod wechego mag nyayo kwe kachiel koda ka rito jiwo arita e gwenge mopogore. Nitie batuk kachiel koda ka gino mano timo odiochieng' manyoro ne giwacho ni jogo mane onego mano nitie nyadendi machielo bende mano wito ngimane pacho kae to nowito ngimane e lwet
jolweny mago mag jo-Ingereza, mago jo-Batuk, mabe nitie pacho kae, mabende mago nosegol gi pacho ka moter gi mage pinjegi, kendo wacho ni chik bende nosekawo kore. En gimoro manyalo wacho ni kane giriwre kod anyuola mag jolweny bende mantiere kar kacha ka dhowath nam chumbi, en gimoro makare. En morna kaneno ka noidho melino, kata en bot matin mantie kar kanyo mag jo-Navy e kinde mane gintiere kar kacha, to ne en nyasi maber ahinya odiochieng' manyoro. Ka warito mondo waniane, to bende en ng'ap mosebedo ka chwalo wechego mago mag rito aluora kata magi mag environmental conservation. Wano kacha ka nitie ka dhowath kane joka thiro weche mago mag lilo kor lwasi kokalo wechego mag plastic kata chupni, mago bende nitie kar kacha. Nitie pidho weche moko, pidho kata iwacho ni mano kama gintie coral reefs kar kacha. Iwacho koro kosepidhgi kar kanyo mondo mi nam bende oyude muya moro maler kaka dwarore. Oromo kacha kod jo Kenya mosebedo ka chwalo wechegi mondo mi dhowath ma Mombasa ta ahinya mantiere coast obede kod ngima moro makare kata yue kendo. Aparo ni okang' makare nyane lokruok mar chal mar kor lwasi, oganda bende kaka watiyo gi nembe, kaka watiyo gi dhowedhi. Kata kamano ginero ma bende oganda kata ne jopiny ngima ing'eni bende menyo limbe mano mar kingi e pacho ka. Wach ma bende oganda ma pacho ka osebedo ka rito pono no biro bedo kokwa ng'uono, donjo ka nokwa ng'uono kaluwore kod oteku mathoth ma bende dibed ni jolweny mago mag Ingereza notiyo godo e pacho ka. Ang'eno wach ma kamano osebedo ka nyayo paro jogo notiyo gi teko mathoth ahinya. Kwerewa moko nowito ngimagi, moko kata ka ntiere sani gionge kod teko mar wuoth. Mane ntiere lwenje moko mano e kar ik mag jolweny moko mane otho kata nowito ngimagi e kinde mag World War I kod mano World War II mane ntiere kacha Kariako. Nono gin jodongo, nitie mosechopo higa 117 mane nitie kar kacha kendo midila. Jogi sani ok nyal wuotho. Nitie chiedh nade mopogore opogore mantie. Kopogore kata gi kwayo ng'uono. Magi wacho kacha ni ero en kwayo ng'uono koso bedo kod osiep makare emonego bed ni rango. En duogo wacho nade gik manosekalo, kendo duogo kuot mana jatend piny Kenya mokwongo ma pacho ka mano Jomo Kenyatta nowacho ni gigi nosetimre kendo nosekalo, ok onya dak e past. Wadaguru sani ka warango osiep manyien monyalo bedo godo. Bende ni kinde machielo madhi neno ka gigi pod olose kotieko paro makamano bende nonyeyo paro mopogore opogore kata mana kana neno TV mamoko mago mag pinje maoko. To wacho ni to ok nodhi straight to the point, wacho mana ni musuru ginosetimore koro wane kaka wanyalo soja on. Ne wan ka kod jalonyo weche mag tudruok kod pinje maoko Wycliffe Nyafuanga noduogo kono kama ler ni ok dotem wacho ni mos. Ko wacho ni mos oganda mosebedo ka seye kendo kwedo chenro makamagi dhi yudo thuolo mar wuok oko kendo lando ni ero jatend Commonwealth ma bende nitie kacha ka jatelo ma e piny ma Ingereza King Charles mar adek oyie ni notim ketho higa bende gino chako timre kara ng'o Sharon. Nitie state of emergency manokelo gik mopogore opogore. Sir Evelyn Baring ma bende no Orlando state of emergency mano 1952 higa 1952 nodhi kacha kuom thuolo mar higni 8. Thuolo mar higni 8 ni jo Kenya nokale midhiero machalo nade. Kanyo nitie jogo manowito ngimagi, ne wantie kod riwruoge mag mamau mopogore opogore. Sharon, jogi moko kuomgi pod ngima. Sani ni penjo kata King Charles mar adek mondo mi osieme kata kama noike Dedan Kimathi. Joge dware mondo mi oike, omiye ik moro kaka thuon mapacho kae, achiel kuom thuondi mapacho kae. Bende wadhi neno ka gigi dhi timore. Nitie anyuola mag Koitalel Arab Samoei wacho ni wiye nong'adi kendo tere piny ma Ingereza. Gidwa ni mondo duoke pacho ka. Nwaneno moko matimore pinje mago kaka mano mara Patrice Lumumba nogol wiye mano bed kata kokan kata nyuola moro bende kaunti ma Kisii bende ywago thuon gi ma bende nogol wiye ma bende giwacho ni jolweny noringo godo dhi godo pinje Ingereza. Kineno kama ne Patrice Lumumba gin nitiere macha ne gin wakoloni magi ne gin jo Ufaransa. Joka nokawo gino moduoko nyaka pacho kama gintie. Nen mor ne anyuola gini biro nyaneno kitimo ne jowa to gino emomiyo nokono wa chenro ka chieng' tich ariyo mano Wycliffe Nyafuanga wacho ni kotemo wacho ni mos inyatere kore do mar piny mangima mochune weche go mag ratiro mag oganda oyie gi ketho wacho ni ketho gi gin magi to wacho ni koro pounds adi modhi chiwo
ne anyuola machalo kamagi mondo mi giyud ratichgi. Wach ma kamano nitiere kata kamano odiochieng' ma kawuono nyakor mga jwang'e odiochieng' mar ang'wen ka bende Kingi kanyakla kod Malkia biro bedo ka tieko limbe margi pod entiere kaunti ma Mombasa. Nyawadwe kaunti ma Mombasa biro bedo ka menyonwa limbe mare odiochieng' ma kawuono. Ang'eni Cleophas gik mapek gik mathoth omipek kiny ma kawuono e gazet mano mar Daily Nation. Machielo nitiere mibadhi madibed noneno mane kambi manyayo teko stima e pacho ka mano Kenya Power. Nitiere jal moro mantiere koda higni 31 mawachre ni nitiere kaka kambi neno chiwne tenda mano mar siling bilion 2.9. Tiwacho ni tenda maka ni chiwe nitiere e ite mogik mano mar Daily Nation. Mano jal makamano wacho ni kata mana ka ni chiwo tenda. Wachre ni Kenya Power notiyo kod yo mong'ere kaka colonial law mar mondo mi ochiw tenda makamano. Tenda makamano nochiw ne kambi mong'ere kanyo kaka Haliberi. Kendo nochiwne gi contract mano mar neno ni ginyiewo iwacho ni gi supply meters mago mag iwacho ni supplies branch unit madirom mita 320 gi 800. Koro iwacho ni tenda makamagi na ochiwne e yo machalo nade. Koro iwacho ni mibadhi noneno kanyo. Kendo gik ma debed ni juolo wang' ahinya kata wich. Iwacho ni sani Sharon kaka nochiw tenda machalo kama nochiwe e yo mapiyo. Jali ndiye ni 31. Wacho ni okunya bedo gi lony nyalo bedo ni nitiere. Kaka ondike gazet ka mar Daily Nation itemo gikarka. Wacho kanyo ni kaka ne otimi yiero kendo kaka ne oro kata ne otere chenro no piyo ahinya. Bende gin moko makelo penjo mamoko bende. Penjo mamoko mantiere kar kanyo ere kaka negi kambi mar Kenya Power ne ochopo e chenro mano mar tiyo kod supplies branch mano kotenore kod wechego maga wacho ni gin tiere kod mano wacho ni smart meters. En ang'o mano miyo giwacho ni gidhi mbana ne supplies branch mondo mi gichwal chenro machalo kamagi. Gin gik mage mano chopo kar kanyo. Jatatije mano ka Kenya Power Joseph Siror bende koro nochopo nyim komiti mano mar od bura. Ang'eni penjo mathoth pod tie kar kanyo kendo pod obedo thuolo mano mar lero ne oganda. Gigi duto biro Sharon e kinde ma inono medruok e nengo mano mar sitima pachoka. Kiani kiyude to rumo piyo kata kiyudo tokens ma siling 1,000. Tokens ma siling 500. Nyakora mwenye nyakona ni chon nomiye kare thuolo mar dweche 5 mokalo kare dweche 6 nomi units maromo nade to sani pogruok ni kanye odok piny koso Ang'eni pod entiere malo kata bende orumo mapiyo kata nyiewe sani to orumo mapiyo kata kamano koni somo sigana ni nyakora mga jwang'e iye matut bende wachre ni kambi mano mong'ere kaka Haliberi wege kata mna jal ma bende en weg kambi makamano nyinge Dennis Mbweka. To Dennis Mbweka ni bende wachre ni en achiel kuom joket mwandu kata mna johala madongo donge pachoka ma bende nosiro kweth mar Kenya Kwanza e kinde ma bende negitimo kisera mar ombulu. Koro penjo pod duong' dibed ni tenda kanichiwo ne kambi mare nochiw kaluwore kod sir makamano kata uyo weche makamago nitiere ite mogik mano mar Daily Nation hidhi mar mondo mi isom. Kapok owuok e ite mokwongo nyakoro mga jwang' Cleophas nitiere nonro ma bende Infotrack notimo ne jotelo e pachoka. Mana gitimo ne MCAs, ne gitimo ne woman rep, ne gitimo ne senators kanyakla kod governors. Wang'ini waseyango ne nyakoro mga jwang' senators ma pachoka kanyakla kod governors gi woman rep kaka gisebedo ka gitiyo kaluwore kod Infotrack. Jogo ekwa be nagidayo dhogege gineno ni jomagi mosebedo katiyo e yo makare. Kata kamano kaluwore kod nonro makamano oganda mapachoka wacho ni MCAs e kinde thuolo mar higa achiel bende gisebedo ka gitiyo maber moloyo ka bende aneno kaka no migi kwana tamalo ahinya counties 25 otelo ka ma bende nigi kwana tamalo 50 gi wiye. Kama gintie kar kanyo mane ite no mokwongo kendo wach mantie kar kana beni samana no list ni amanyo counties magwa makalu amanyo county ma Meru chaka manyo county ma Siaya magi counties ma MCAs osebedo kod ich gi weche mag fecho oko jotelo moko kama gintiere kar kanya Mira bende no temo koro kana rango gi kar ka magi counties mana da temo neno to koro Sharon kaneno gi kar ka county ma Konigo wacho ni counties mosetimo maber ahinya e gwengewa makaluo Homa Bay atamalo 50 koda beach poti kwak ni MCS mago e county ma Homa Bay. Wacho ni mano namba achiel e gwengewa makaluo kaeto bang'e nitiere county machielo ma bende nitiere kar ka monego bedni warango county ma Migori biro e thuolo mano mar 21 kaachiel koda ka
county ma Siaya. To daki chaki gi county na Homa Bay. Okine ka Homa Bay nitiere namba 2 ka. Dong Homa Bay ema chako gono telo e gwenge ma Kaluo. Kaeto Migori, kaeto bang'e wantiere koda Siaya kama intie. County ma Kisumu onge ka. County ma Kisii nitie ka thuolo mar 18. Nitie county ma Nyamira manotemo thicho ko governor margi bende ok wanene 25 mokwongo kar kae. County number 1 en county Manyeri, Elgeyo Marakwet nitie kar kanyo kod Nyandarua, Machakos, Homa Bay, Murang'a. County ma Turkana, Kitui, Baringo kod Makueni mako thuolo mar 7. Kendo mae gik moko mopogore opogore mag sebedo kata ka girango gin gik machalo nade Sharon. Omiye peke ite mar 7 kendo ite mar 7 kar kae morango ni gin gik magi kata metrics magi mane gitiyo godo mano mar pimo tich mag jogi mago mag counties atainya assembly mago kotelne koda MCS mawuok e counties ma opogore opogore. Mokwongo girango ere kaka ne gitimo weche gi mag representation kaachiel koda ka performance magi kane gintie kata weche go mago mag grassroots. Mago nitie joma moko bende ma osebedo kata ka nie thuolo mar MCS to idho mochopo nyaka lemono mar bedo governors. Mago ka irango e counties mopogore opogore kaachiel koda ka jotelo mamoko ma bende yier gintiere kar ka. Kiwacho ni MCS duto en average score maromo nade 68. Nyoro nwarango ka gazet ne en average mara ng'amane ni malo mogik e woman rep ne nata malo 50. Makata koro MCS oselogi. Nikech MCS aneno ka gibiro bang' governors. Nikech governors iwacho ni ema nokao 57% kiketo average. Bang' MCS ni kwan atamalo 50, senators kwan atamalo 46 kiluogi gi woman rep. To Cleophas gima seneno nikech ing'eni kembe mabendo sebedo karamna katimo nonro kaka Infotrack mabendo sebedo ka penjo ganda penjo mopogore opogore. Aparo no ganda bende duoko kaluore kod kaka gineno kaka od bura magi osebedo katiyo. Kuom ranyisi counties karamna od bura mag counties mabendo sebedo kod tungni. Waseneno Meru kanyo no kaneno ko ganda bokanene karamna top 25 counties mabendo sebedo katiyo makare. County mano ma Nyamira mabende koro nagdatecho ko governor margi bende. Maro Meru ni namba 21. To wacho mano bende buok manitie kar en buok ose gima chalo nade MCS kene magitimo gigi nikech gipogore. MCS ero nitie ka namba 21 kama gintiere kar kae mano mogik e kategori mano mar top 25 kaachiel koda ka nyoro governor margi bende en achiel kuom governors matimo maber ahinya. Iwacho ni en top 10 mano kama gintiere kar kacha. En governor koso jopiny. Wach monde kar kae iwacho ni Kenyans endorse assembly swag. Wacho koro gipuodho mano ka koro Nyeri ero koro chopo kacha koda atamalo 60 koda 8. En geno mantie magi achiel kuom telogo mabende nochwal machiegni ne jopiny. Nyakoro mga jonko pogore gi mano bende ka yudo thuolo nitiere weche mamoko mabende nitiere ka. Aneno Samo Chola bende nitiere ka mabende en jagoro maduong' mano mar Gor Mahia gisene lap dhoge ndong' mano mar bedo ker mano mar FKF. Wach makamano nitiere ite mar 43. Kopogore gi mano jodak e kaunti ma Nairobi Cleophas sani kintiere gi nyamburko ni cha tidhi godo buore Nairobi tipak kanye ng'ini fee osebedo ga 200 odiochieng' kodiochieng'. Sani no mede gi siling 100. Buoko ma bende oganda no yudo odiochieng' manyoro ka gichulo siling 300. Makaluore koda lokruoge mopogore opogore mabende sirikand kaunti ma Nairobi noketo. Sani koro kida pak buore Nairobi ok en siling 200, en siling 300. Wache makamano ntiere e ite mano mar 8. E ite mar 12 Nyakwaro Bugajong benen kotenre kod weche maluoro NLC mano National Land Commission. Katika mano ntiere wach moro mabende nomako wanga bende kapok wadhi gazeti machielo Cleophas mano e ite mar 5 mano mar Daily Nation. Gisani Nyakwaro Bugajong bende ngini duond bura mar UDA gibiro bedo ka gitimo yiero margi mane dwe mar 12 mano mar yiero jodito mopogore opogore e duond bura no. Koro na nitiere kaka parastatal chiefs mago CEOs kata mna jota chenro mabende tayo parastatals kata migepe mopogore opogore mago mag piny owacho nok nego bed ni givai any position. Sani koro no nyisgi ni gibro bedo ka givai for positions ahinya duond bura mar UDA. Mano nyiso nango gibalo kod kare mano mar 77 mar katiba mapachoka mabende wacho ni jal mantiere edcom mano mar awachin mar sirikal ok nego bed ni dhi
laro lemo mora mora. To paro makamano bende nosichiwne duond bura mar UDA kod Attorney General ma pachoka Justin Muturi kanyakla kod jatend jotend migepe e pachoka Musalia Mudavadi. Lokruok osechako bedo kanye kendo Cleophas. Aya, iwacho ni mana kama gintiere kar kanyo gin paro mago mag siasa. Giwacho ni weche go mago mag yiero gidhi bedo kanye. Iwacho ni magi bende e chal mar wach. No kata ka lokruok enotim kendo ka gin mago e chal mar wach. Wadhi neno ka Mudavadi dok bedo ogai mar duond bura mare mar ANC koso gidhi chalo yo machalo nade. Magi jotelo mantiere kar ka kendo warito winjo ni kama intiere kanyo odhi bedo nade. Cleophas Malala ne wacho ni ero mano kama gintie ne gidok mana girango mano ng'eto mano chiw kod doho ma pachoka ma koro bende no chiwo wechego kaka telo mag duond buche onego bed ni bede. Mane gima ne gilero kar kanyo, mane kinde mag intiere kanyo. Ka wacho ni sane gichako chenro mag neno ni yiero adier otime yo makare. Samoro jogi mano yier mantiere Parastatus gi Sharon ema koro bende nigi thuolo mar yudo kata telo e duond bura nikech ne gin johera mag UDA ema koro bende no yudo lemo moko mago e kembe mamoko mago mag sirkal. Koro rito neno nyakorom Gajwang' e kinde mag yiero mano mar duond bura mar UDA ma bende biro bedo kitimo chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 12. Saringo mapiyo nikech ang'e ni saa achiel bende iraneno ka osechopo kanyo Cleophas. E ite mar 6 kwanyalo mana ng'iyo mapiyo piyo mar Daily Nation. Bende gisani jatend piny Kenya William Ruto bende koro noyango tij jatend jotend migepe Musalia Mudavadi en mane, to mano mar Moses Kuria to koro en mane. Mano ka luwore kod pogruok mar paro ma bende oganda ma pacho kose bedo godo ni kara Moses Kuria timo mane to Musalia Mudavadi timo mane. Inyalo pare kinde ma bende koro bende nilero apisi mano ma kare Luis Kocha. Sani koro yangi kinyalo ng'iye ite mar 6 Moses Kuria ma bende jatend migao nyakorom Gajwang' mochung' ne mano performance and deliveries management. Koro biro bedo kinene kanye tije mage ma bende biro bedo kotimo e oyange. Itneno kanyo ni overseeing, monitoring and evaluating the performance of all government ministries, departments and agencies. En mabende koro chung' ne ng'iyo kaka jotije mag piny owacho biro bedo katiyo. Mudavadi mabende jatend jotend migepe, bende jatend migao mochung' ne weche mago mag limbe mag pinje maoko bende neno tije mage. Wacho ni assisting the head of state and his deputy obiro bedo kokonyo jatend piny Kenya William Ruto kanyakla kod jalupne mano mar neno ni migepe mopogore opogore pachoka otiyo e yo makare. Aparo ni mano ni kare nikech Moses Kuria otelo ni jotije mago mag piny owacho to koro Musalia Mudavadi mabende jatend jotend migepe bende en jatend migao mochung' ne weche mago mag limbe mag pinje maoko. En ting' mare en mar neno ni okonyo jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne mar neno ni migepe otiyo makare. Doneno ka nitiere pogruok kanyo. Kendo pogruok makama wacho ni weche mienjo Kuria role mar onego bed ni chalo mar Mudavadi en mane. Aya, overseeing, monitoring and evaluating performance of all government ministries. Mano tie kar kacha kachel koda ka eno tudre kod migepe mago mopogore opogore. To Mudavadi konyo jatend piny Kenya kod jalupne neno ni migepe gi otiyo yo moro maber kendo kaka dwarore. Sharo ni gimoro ma pod warito neno ni odhi chalo nade. Kimedo magi lwenje mantiere malo kagi kende Sharon. Chaki mede lwenje madhi biro bang' ka deal mar Ruto gi Raila wuok ma Uganda oseneno ni en ang'o mantiere kar ka. Report mano mar bipartisan mano National Dialogue Committee bende koro osewuok en mane e bipartisan talks gidhi chomo kama chalo nade. En gimoro ma warito. Dispute nitiere kar ka koso gidhi medo pogore. Mane paro maduong' mantiere kanyo korom Gajwang' ka wani yudo thuolo wani some gazeti ma Daily Nation. Nitiere kod weche mathoth, weche mag tuke ni kanyo, weche mag ohala, weche matimore pinje maoko. Bende ite ma iye Cleophas nitiere kanyo dientu. Aneno The Voice nitiere kanyo korom Gajwang' ka yudo thuolo to wani soma. Cleophas ang'eni nek beni donjo e twak mokwongo chenro mano mar rupiny. Dong wadonjo ne gazeti ma The Standard mana mapiyo piyo monyalo liedho ne nyakorom Gajwang'. Gazeti ma The Standard nyakorom Gajwang' wach maben no mipeke en kotenre kod weche mag somo. Ipenjo ni omenda maromo siling bilion 54 omenda maben noket tenge manego bed ni nichiwo ne skunde mapachoka en kanye kaluwore ni nitiere nonro mabende koro yango ni skunde mapachoka chutho to mago mag sekondar poko yudo omenda moheo siling bilion 50 e kinde thuolo mar higni 5 ma okalo. Mano tiende nang'o? Ahinya ti kindegi ma bende koro nyithindo kata mana jopuonjre oseloro sikula.
Aya, mano konyo neno kanyo ite mokwongo. Nitie weche mopogore opogore mantiere kar kanyo Sharon. Kata kopogore gi magi mag sikunde kaachiel kod magi bende mag omenda monego bed ni ichwalo kar kanyo. Ng'eni nitiere odiochieng'no ma piny mangima ne dhialo tij fwambo kata lwenjego mahimo tij fwambo ni gin to gin mage. Mano ite maraboro chiwe kar kacha no chiw twak tie jofwambo ma thoro ka imako gi kendo itero gi kuonde mopogore opogore, wacho ni idonjo negi samoro nikech gindiko sigana madwarore kata mopogore opogore mago magisebedo kacha ka gichwalo to koro gin mage onego bed ni ikonyo go jofwambo e tijegi machalo kamago. Kamachielo bende nitiere mago iwacho kanyo weche matimore e pinje maoko bende nitiere kar kanyo. Mano koro wacho ni Qatar en gi ting' mane lweny madhi mbele kar kacha kata twak mar loso kod jojorego mag Hamas mondo mi giwe timo monj magitimo ne jogo modak e alwora ma Gaza. Kopogore gi mano bende naneno kanyo midhiero ma bende omako kaunti mano ma Elgeyo Marakwet kama bende udi madirom 14 Cleophas bende nitie kaka jomoko ne owang'o. Mano nitiere ite mar 20 nyaka Ramogi Tv e gazet mar The Standard koni somo weche motenore kod counties. Wacho ni anyuola madirom 10 kata mana familia madirom 14 mawuok e kaunti mano ma Elgeyo Marakwet bende gisani koro nindo e koyo bang' udi madirom 14 nowang' mane gwenge mago mag Korongoi, Kapcharech ma bende duto te nitiere Marakwet West Sub County. Koro wan isomo pogruok mar paro ma bende nomienjo kanyo. Kopogore gi mano wach mamoi pek mane gazet mar The Standard ipenjo kanyo ni omenda maromo siling bilion 54 mane bende ni chiwo ne sikunde pachoka odhi kanye nikech wang'e nitie kaka piny owacho reso kata mana gayo sikunde pachoka kod omenda. Koro siling bilion 50 ne bende ni chiwo ne sikunde pachoka e kinde thuolo mar higni 5 mokalo. Wacho ne kin siling 50 makamano Treasury bende retain kata mna gikato omenda tenge madirom siling 5,000 e wi capitation ma bende imiyo nyathi ka nyathi e higa mano mar siling 22,244. Migawo mar somo ka omenda kanyo maromo siling 1,900 gi 79. Wach makamano nitiere ite mar 2 ka nido thuolo nikech sang'adowa king'iyo academic kata mna financial year chakre higa mar 2019 nyaka ichop koro ma wantiere higa mar 2022 nyaka 23 omenda ma piny owacho nego beni chiwo ne nyathi ka nyathi gi omenda ma piny kata mna gop japuonjre ma bende piny owacho nitiere godo ineno pending balance per child bende nitiere kanyo omenda ma kamagi chakre higa mar 2019 higni 5 mosekalo nyaka sani bende jopuonjre biro bedo kayudo. Mano nitiere kanyo ka bende neno kanyo gowi ma bende piny owacho nitiere godo en siling bilion 54 gi wiye. Wach makamano ka nido thuolo wanisom Cleophas ang'ini wach motenore kod omenda ma bende chwalo sikunde osebedo achiedh nade ne nyithindo ne jopuonje waseneno sikunde moko ma bende loro chon kaluwore ni gionge kod chiemo ma bende gicham. Nyithindo bende koriem school fees jonyuol ywak matamre gi nono. Mano kama gitie kar kanyo wacho ni en ywak mabiro ga higa ka higa. Mano ka wantiere kae kod jopuonj kachiel koda ka jotend gi e riwruoge mopogore opogore koro en geno ni kata kodok ni gini nitiere kar ka gidhi yudo thuolo mar nono ni omenda ma kamagi biro e yo machalo nade. Kopogore gi manya koro Ramogi Tv nikech sa ong'adowa wan yudi thuolo mar somo pal sanno nyadendi moro kotenore kod weche mag tudruok anya ni nyithindo seloro chon Cleophas kana janyuol kata mana janyuol mar anyiew gazet nwaringe gazet mar The Standard kata mana The Daily Nation mar mondo mwang'e itgi mai ahinya e kinde mago mag mwisho juma. Iyudo ka chieng' tich abich gazet makama nitiere kod weche motenore kod dusruok chon cha niketo nyaka lyrics thumbe mopogore opogore wacho ni hit song of the week nikete iye kanyo to watito koso in mago no kikabe. Aneno gi kuom nyamera to nwaketo gi nyaka ibu ko wacho kanyo ni gima opogore opogore mantie kar kanyo en ni okawo gi kendo bawo gi en obawo gi e korot kobawo gi e korot kacha kichio tineno moko mopogore opogore sano japuonj timbe go onge go wanto kano yudi uketo gi book nwaketo gi book to kano yudi kibo gi book bende en lweny to bende no kokonya nikech dono ka sani koranja fwambo dina bedo jathum marairi anto koro an gima natimo kanyo an nakawo mana maga toke kantie maga dhula kaka kawuono ket kata Eric Ten Hag ni ema watito
watete ateta to wabawe tok buk be onge ng'ama gowa un samoro manuketo ema ne richo nikech dang' wacho ni samoro igai weche ma kamago ok inyal somo godo ok akwed nyithindo manyiri wan waketo mag adhula to igeni interest opogore nok dhawnwa be nok kwedwa kata wan kan waketo koro thumbe to koro en mana lweny uketo thumbe uketo pichni Cleophas sada notieki weche mag matimore gazet ang'eni tuke mopogore opogore ibiro bed ka itugo e oderani manyu utimo nang'o utugo oderani koso nitie tuke mantiere weekend kae mabende wadhi bedo kae ka warango kendo wanya bedo kae mago tukego mago mag EPL mabende wadhi bedo kae toke kanyo wadhi bedo kanyo ka warango gi matut ahinya ni gin gik mage mantie odiochieng' makiny nitie early kick-off mano mar Manchester United nitie kar kacha mano saa 9:30 Man U gocho gi Fulham to gintiere Fulham ka gigocho kar kanyo odiochieng' mag kiny no bende Manchester City gocho kod Bournemouth mano saa 12 Burnley bende gocho kod Crystal Palace saa 12 no mar okinyi Brentford gi West Ham United gocho saa 12 tuke duto madhi chakre saa 12 gi thoth oting'o Brighton kod Everton Sheffield kod Wolves kwa achiel koda ka mamoko mabende osebedo kanyo kwa wacho e kinde mokalo kendo mano madhi bedo kar kanyo ka warito joma rito gi gimoro rito e tukego nikech odiochieng' makiny bende tugo maduong' saa 2:30 Newcastle kod Arsenal wadhi kanyo gi anade kata gidhi bedo ni gitugo e yo machalo nade gazet ma ka ondike duoko mano timore chieng' tich adek Arsenal ne ogo kod West Ham gonde 3-1 Bournemouth nogo kod Liverpool gonde 2-1 Chelsea nogoyo Blackburn Rovers gonde 2-0 Everton nogoyo Burnley gonde 3-0 Ipswich Town nogoyo Fulham nogoyo Ipswich gonde 3-1 ka Newcastle United nogoyo Man U gonde 3-0 Sharon weche thoth ahinya weekend chopo nitie oganda mopogore opogore mane nyasi mopogore opogore ta kwa mana hayo maber mano ne osiepa woro kalungoda Gabriel Denda kiny oingo higni mare 5 arene odonje keny to koro kiny bende mano wedding anniversary mare kiny wantiere kode ka National St John the Baptist Lang'ata mano ka intiere yo Karen kanya mamodhi kata mondo moriwre kode ko walemonegi kendo waketho lwetwa kanyo kawe wacho wadhi ketho dhere ng'ato gi law kwa kiny erokamano ahinya to kambi luonga Sharon ang'a kalni erokamano ahinya kaka mano Cleophas ang'eni weche mag tuke ma bende biro bedo ka tugo oderani nyakorom Gajwang' bende biro bedo ka yudo nonro ne e yo makare chieng' wuok tich ka bende biro bedo kiyangogi e yo makare kaka mano nyakorom Gajwang' aneno ote moro ka mano mar Tom Umino wacho ni entiere Kablak e kaunti ma Kisumu wacho ni waroko Kingi Charles mar adek kod Queen Camilla e pachoka wagombo no bi Nyanza Kisumu City odhi wath mar Port Victoria manochako masani Lake Victoria Jetty kata kamano Kingi tieko limbe mar odiochieng' ma kawuono mane kaunti ma Mombasa kaunti ma Kisumu samoro ochako luonge kendo gwele kendo ne waseyudo malkia moro nolimwa juma mokalo mano malkia mawuok mar Netherlands nen Kisumu mano Maxima no ntiere kode koro malkia oselimowa mana kamano wachni mogik otieko nyakora moge Gajwang' wabeda beda kod weche makare gimoro amora mitimo koth pod chwe wamed bedo achicha apaya mopogore opogore mwatiyo godo ka untiere kar kanyo wabed kod odiochieng' makare erokamano ahinya Cleophas kuom bedo koda e nonro mar gazet nyakorom Gajwang' gazet momori e kind Standard gi Daily Nation idhi nyiewo thor weche ntiere ka jogwada tenders bende nang'o mani tenders tipandoga mana e tok gazet Cleophas ka nido thuolo ntiere tenders mopogore opogore neno counties bende ntiere gi tenders ka idhi soma mar mondo mi ibed gi ng'eyo dakika en 12 tok saa 1 mar okinyi gi kanyo bende makelo wa giko mano mar nonro mar gazet jakisumo kanyakwar biro ni kanyo kod twak mokwongo e chenro mar rambuno diwe do koso an ga kod honorable green mane thor wach maduong' erokamano ahinya orichuru masani
Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamora mora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwest. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago janka mora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka e. Cha beach nyakoro magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Weekend. Wuok tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich, sa 10 gi dakika 15 nyaka sa 12. Warom. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwab wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kwapuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, sa 1 gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre sa 5 okinyi nyaka sa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Thoth ranyisi mane oyud seche ma ipimo tuo mar kansa ne ofwenyore ni ok gikel tuo mar kansa. Kik iluor dhi e pim kata timo screening. Dhi e pim nyalo reso ngimani. Bed ni in kod tuo mar kansa, ok onyiso ni ong'adni buch tho.
Oteni okeli kod Roll Media Services. We care. Umesikia about jipange na view sasa? Nimeisikia. Umesikia? Uko view sasa? Niko nayo. Umejipanga? Nimejipanga. We ni show gani wewe ni yako favorite hapo? Mi upenda sana kuwatch Becky. Becky? Yeah. Kabla wao wengine wakuwa wameiwatch, mi wanga nisha-watch na view sasa. Yeah. So kula lunch mtu yangu. Asante sana kwa visa. Kabisa. Zidi kujipanga, participate in the draw. And you never know, maybe unaweza shinda mita 3 at the end of the draw. Kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Oya orenya kuramoge jwang kendo machiegni okinyi makawuono chenro en maru piny ka wantiere kodi kaya achiel kachiel wabed kod mbaka twak mwadagoyo kodi mondo mi wabed ane kod ng'eyo nyakoramoge jwang ni gigi mosebedo kata katimore e doho ma pacho kae iyudogi e yo machalo nade. Kawuono walose mano kawacho ni rambun mago weche konyabedo koting'o bonds, oting'o wechego mago mag cash bail, nitie gik moko ma iketo kata ka isingo mondo mi owe oko kata ka thuolo mag timo nono dhi nyime ka buora orumo nego bed ni dok itimo gi yo machalo nade. Mano odiochieng' ma kawuono waloso kacha ewi gigo mawacho ni karambun odiwe doho tiende nang'o, inyalo rese e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono nyakoramoge jwang' antiere kae kod jalmo beno osebedo gi kinde mokalo e lemo mopogore ka okinyi ma kawuono walose dhok kisungu inyalo wacho kanyo ni mago unclaimed deposits mano held by the judiciary. Okinyi ma kawuono wantiere kae kod Honorable Green Odera ma bendo wadaloso godo okinyi ma kawuono. Green Odera en jayal buche mano ka entiere do ma Tononoka odiochieng' ma kawuono wadapuonjre wawinjane ni kiseketo title deed mari e doho kacha ng'ati owuok e doho idhi kawe yo mane, ikawe chieng' mane, to gin gik mage bende manyalo bedo ni keto kacha kata kopogore gi title deed kod logbook mano mar gari. Ibedo kata ka ibedo ng'at ma nigi lony kendo in gi ng'eyo matut ahinya bang' chenro madhi bedo godo okinyi ma kawuono. Yiena nyakwaramoge jwang' mondo mi koro arwake chenro mano wendo na okinyi ma kawuono ma en mano Honorable Green Odera ma bende en jayal buche mane doho ma Tononoka. Okinyi ma kawuono Green Odera oyawra ahinya kendo machiegni ahinya e Ramogi TV kendo e lemo machielo. Mokwongo puoch gi pak kuom lemo manyien kaachiel koda tich manyien masani itimo kanye kaunti ma Mombasa kaka jayal buche. Mokwongo arwakni machiegni kendo mosane ogandawa kaeto ang' wadonje twak. Inyalo unmute microphone mari nikech koro iloso to kwa winji. Aya, koro kanyo, aya, iseyawe koro kawa thuolo ni mondo mi imoso ogandawa machiegni. Leo fasa goero kamano kumrwa ketwa makawuono kendo rwako jowinjo wa mopogore ka winjo wa kuonde mopogore network makawuono ang'eni mbaka ne wagoyo chon ahinya to lokruok moko nosebete omiyo amor kiny makawuono kirwaka network mondo wago mbaka gi jowinjo wa. Erokamano ahinya kendo machiegni Green Odera. Wachaka gi kanyo kiwacho ni rambun magi oting'o wechegi mag omenda mopogore opogore ma ibedo kata ka ichiwo kata ka gintiere e doho kata ka gintiere kuonde mopogore opogore. En ang'o ma wanyalo wacho e wiye kanyo? Mokwongo ng'ato penjo ni rambun ni en ga yo ma doho tiyo godo mondo mi oyud omenda kose en gima chalo nade? Wawinjo kata kuom ranyisi jogo mane ntiere burano mano mar mula mabandia buore Nairobi kar kae gwenge marunda owegi odiochieng' manyoro gi doho ma Kibera mano ka we ng'ato ka ng'ato kod rambun maromo $200,000 ng'ato ka ng'ato e kinde magintie. Rambun ni tiende nang'o ka gin achiel kuom securities ma ichiwo ka kinde ma ng'ato koro chwale doho? Cleophas, mbaka mar rambun ni ama kodendo kudongeren deposits ma ikele kod wachako mbaka ni en mbaka mwachako katiba marwa mar Kenya mar 2010, constitution marwa mar 2010. Constitution marwa mar 2010 omiyo kila ng'ata modonjne gi ketho nafas ama ratiro mar mondo owe oyal kes ka en oko
ka mondo kik kete remand. To ineno king'iyo policies mopogore opogore mag judiciary kod katiba marwa, ineno ko oyiene inyalo chiw rambun mopogore opogore mondo ng'ato yal kes ne ama obed oko seche ma kes ne dhi mbele. Koro rambun ama deposits miketogi mago yo ma court ensure go ng'at ma waweyo mondo yal kes ne kan oko ni en gi yo mar ama wan gi yo mar make sure no obro biro e court mondo endelea gi court ni, nikech gima luoro manyalo ga bet ne en kiweyo ng'ato no odhi adhiya mondo oyal pok yudo kumoro inyalo mako kuome en ni jomoko ringo ga to weyo court. Koro ratiro ama constitution marwa omiyo kila ng'ato ratiro mar mondo oweye oyal ka en oko to oket gimoro ama ranyisi moro rambun moro mabiro nyiso court ni e seche ma kes ne endelea e court ama seche ma kes ne pod iwinjo e doho obro biro e court nyaka chieng' ma kes ne no biro rumo. Mane gima idendo do wani rambun ama deposits ma iketo mopogore opogore. Deposits ni inyalo kete e tieng' mopogore. Nitie seche ma court nyalo ng'isi ni iket pesa ma ama nitie seche moko ma court nyalo ng'isi ni iket bond. Koro seche miketo pesa iluongo ni cash bill. Seche miketo bond inyalo ng'isi ni iket ichwe title deed mari ama iket logbook mar gari luwre gi kuma in go. Mane mamiyo court bedo ga adier ni ng'ani kwawe to nyaka yud duogo moyal kes motiek, nikech otweyo nitiere gimotweyo e court kae ma gino ibro gony ne mana seche ma kes orumo, koseyal kes morumo. Kendo seche ma kes rumo to ratiro ama chik en niya gimoro amora maniketo manitwerigo ni ibro bire court iweyo imiyi. Omiyo mano en mana yo ama deposits go ama rambun en mana yo ma court bedo go gadier ni ng'ani kwaweye modhi oyal oko kar kete remand to biro biro moyal kes nyaka rum, to bang' kes ne norumo ibro duok ni gimoro amora mane otwe. Rambun idwoko kata ka otweyi kata koyudi gi koso ama koyudi gi koso. Gima idwaro kuom ng'ata maketo gimoro ilano e court ni obed gadier ni obiro biro e court nyaka kes yal marumo. Erokamano ahinya. Ka walose wechego mago mag yalo buche machalo kamagi kata mpono magi wuogi e doho kar kacha. Mae kinde moro makoro bende wabire. Nitie oganda osingo gigi e doho. Mano moting'o title deed, logbooks magi, moko bende oketo omenda. Nyalo bedo ni gin omenda marom nade po nono. Ng'ato wacho ni samoro nogola kata gi 10,000. Nogola kod 20,000 mondo mi adhi nyime kabiro e doho to bura ni orumo. Ma ok otweya nikech ok oyud ni an gi ketho kata ochiwna twech mopogore opogore to omenda ni mana chiwo ni onego bed nabiro kawe thuolo machalo nade. Mana achiel kuom gigo ma waloso kiny ma kawuono mago mag cash bill ero koro chopo kare isechule bura ni orumo oganda ok dhi nondo mano ayudo ka mana juma montie ni omenda maromo $41,000 poko kawo mano koting'o logbooks kod title deeds mamoko mano ka gintiere doho. En ang'o mosebedo ka timore? Oganda wa onge kod ng'eyo koso ng'ama lerne gima long'o ema onge? Cleophas, gima ama shida mosebedo ka timore seche ma odonj ne ng'ato gi ketho to ji manyoga wede ama osiepe mondo bi ochung' negi. Koro ineno ka challenge mantiere maduong' en ni ng'ama odonjne gi ketho ok e ng'at ma most of the time ama sa mang'eny chuloga ama ketoga pesa. Jok ma ketoga pesa gin wede ma seche moko wedego kia kata ni kes mane chung' ne ng'ato oserumo. Omiyo process mar olo pesa bedoga matek nikech sheria dwaro ni ng'at ma notweyo dhoge ama ng'at ma nyinge nie title ama ng'at ma nyinge nie logbook ema biro biro to dhi to golo gima notweyo dhoge mondo watne mane omak ama osiepne mane omak mondo owuogi. Koro challenge mosebedo en niya seche ma odonjne ng'ato gi ketho mogole gi deposit ama cash bill ama logbook ama title deed mar gari jok mabiro ga wedene to ka gisetwe dhogi to wigi wil magiwe ok gilu kaka kes no endelea ma kata kes oserumo to giyudo ni gionge ng'eyo
mar nikech oserumo mondo gidhi gigol gima ne gitweyo dhogi. To moko be en ni jomoko paro ni rambun ama cash bill ama deposits miketo mopogore opogore gi mano pesa mar judiciary mok duok. Ok en kamano. Pesa miketo ama mitweyo ng'ato mondo gole mondo yal ka en oko en pesa miduoko ni seche ma oyud ng'at mani chung'ne onge koso ama kata ka en gi koso be pod iduoko ni go. Seche ma court nyalo mana amua kawo pesa ma ne olal mok bire court. Eka court bet piny to wacho ni pesa ni noket ng'ani biro bire court okobire court ma omanye to luongi bomi nafas mondo ikele court to ikele eka court nyalo bedo ni oamua ni owacho ni oyo gima noket kaka deposit ama bond wabro kawo mondo ochung ama ochung kuom koso mar bire court mar ng'ano. Koro shida mwasebedo kuma duong' Cleophas en ni jok ma chungo doggi ama jok matweyo dhog gin jok mopogore opogore kia seche mopogore biro kawe e kes seche mag biro kawe rambun mantiere. Gima dwaro ni jowinjo wa ong'e ama wach madwaro ni jowinjo wa otieke interview wa ma kawuono en seche ma kes oserumo oripo bed ni ng'at manotweyo dhoge no tero receipt moro amora manomigi ama document moro amora manomigi e court registry mondo gichiw mondo processing mar kawo pesa no ochakre. To ka en cash bill seche moko kawo ga ndalo 14 nyaka ndalo 30 kalure gi bank mopogore opogore to long as na isetero receipt midwaro mitero ID mari mitero bank account moripo bed ni keto ni pesa no nikech ok en pesa midwoko gi lwedo ni kwano ni pesa tingli pesa matingli timiye lweti kama en pesa mitero ni bank account mondo wabed ga accountability mar pesa ni nochiw mar deposit ama cash bill to osegony ng'ani ama oseyud ng'ani makosa koro pesa ni idwoko ni ng'ani ama idwoko ni ng'at manochung'ne. Kamano Cleophas. Erokamano ahinya. Lerne nyakwara Ramogi Jwang' thuolo mantiere sani iwacho ni gin weche moko machalo kaka securities kata gigi ma isingo ka gintiere doho to omenda moko bende ok kawgi. Nitiere moko ma ponono ng'ato penjore ni osedonj ne ng'ato ni ng'ani ponono okaw ting' mag nyathi e yo makare mag wechego mag child support kata maintenance mag nyathi kata gik machalo kamago kata compensation jatich ok osebedo kata ka irito yo makare odhi e doho kendo koro okon kambi machalo kama kambi X kata kambi A okone kanyo ni chuluru ng'ani omenda maromo $3 million ni kochule bende ndiye thuolo moro gani ng'ama ochule ok bi kawe koso ok luge gik machalo kamagi. Gin gik moko machalo nade kata kopore gi cash bill mapono nyalo bedo ni kacha nitiere doho to jogi monego bed ni chokogi pok odhi ochokogi to giti gi yore magi riside machalo kamagi ginyalo yudo gi kanye mondo mi gibi koro gikaw omenda manyalo bedo ni okwamo e doho. Cleophas abro chako penjo mogik na to riside ma ikele ko mondo ng'ato oyud pesa manochung' nego iyudo kanye. Sasa ya ng'ato chulo pesa mora mora e doho idmiye receipt. Receipt ni en receipt moripi bedgo nyaka kes nikech receipt ni moripo bed ni seche ma kes tidhi e registry mar court tiwacho ni nachung' ng'ani pesa makama kes ni oserumo koro adwaro ni pesa ni odwokna. Mane receipt mitiyo godo golo pesa. Tiyudo ni gimidwaro kuomi kaka ng'at manochung' en mana ni igol receipt, igol ID mari kod details mag case no mondo odhi okonyi. Omiyo kineno process no en process mayot. To seche mwacho ni gimadwaro ni owinjo wa owinj malong'o kendo gimadwaro ni owinjo wa owinj pesa ma ichulo ka case most of the time ok chule ga ni e court. Pesa mwawacho kaka mag cases mag children ama mag cases mag tije mopogore opogore en kapo nitiere ng'at ma case oloyo to odwaro ni o appeal to court wacho ni oyo kidwaro appeal to ket security moro mondo ka appeal nini ok odhi kare to ng'at manoloyie kes e doho mapinyno yudo kuma obiro gole pesa ne nikech seche moko ng'ato inyalo loyo ng'ato e court tiwacho ni ng'ani aseloye e court ka to dwaro appeal
aonge shida kode mondo apil but adwaro ni abed sure ni ko apil ma aloe to pesa maseloye goni obro bet go mondo chula mondo kik aloye to ayudo ni onge pesa moro amora monyalo chulo go mani miluongo ni security ni ng'ato oketo security mare mondo kes ne ko apil ma kes ne oloye to ng'at man oloye e court ma pincha yudo kaka obiro kawo pesa kuom judiciary mano gima jang'ad bura ama magistrate ama judge ema decide ni pesa makama ibiro ket kaka security mondo ka apil cha ok odhi mbele ama ka kes no ok odhi e yo mar kare ni ng'at ma apil tiyudo kumigole pesa ma imiyo ng'at mane owin e court ma piny Cleophas. Erokamano ahinya. Ng'ato nyalo wacho mana lerne nyakora moge jwang' kendo isimule kacha tielo mokwongo kane waloso. Rambun ni nyalo bedo ka ni gin e yuto mag doho nikech nyalo pe ni ng'omi ikawo mana $1,000,000 ikawo jomoko 300,000 100,000 20,000 to kwan miwacho ni igoyo gacha igoye ga kaluwore gi pek mar kes mantiere koso pek mar bura makoro bende ochopo e nyim jayal bura. Pesa ma ichulo kaka deposit ama cash bill ama securities mopogore mano ok en pesa mar court mano ok pesa ma court tiyogo timo gike pesa no ikete king'iyo mopogore idwaro no king'iyo report ama policy mopogore en pesa miketo tenge kendo ipoge pesa mag judiciary mag tich mawuok e sirikal maduong' omiyo pesa michulo cha mano ke pesa ma judiciary ama court ama doho tiyogo mondo timgo gike en pesa mokan e bank mopogore ma chieng' ma pesa no ochopo ni wuon go kes orumo idware to en mana pesa midhi gol e bank mano ke pesa ma court tiyogo mondo tim gike pesa mar court wuok e sirikal maduong' kaluwore gi budget mochiw e National Assembly koro jok man paro ma wacho ni pesa ni ema bed ni tiyo ema court nyalo bedo ni tiyo mondo tim go tijene mopogore mano ok kare mar ariyo e penjo mipenjo mar ni to court amua nadi ni ng'ane ni chul pesa makarom kamae to ng'ane ni chul pesa makamae nitiere gimoro ma wadendo gi ngere ni discretion mar court ni court kobet piny to en omiye teko mar mondo ong'i kes mari ong'i circumstance ong'i kes mari ong'i e yo ma iwacho ni time makosa no ong'i yuto mari ong'i gik moko mang'eny malure gi kes no mondo oamua ni ng'ani kalure gi ketho modonjne kod kalure gi report ma yudo kuonde mopogore adwaro ni abro oda mondo chul pesa makamae kaka security mabro miye mondo onyal chopo e court gima dwaro ni jowinjowa ong'e ni pesa ni ok en pesa mimiyi kaka punishment ok en pesa mimiyi kiwacho ni isetimo makosa en pesa mimiyi ma bro chuli ni duog e court nikech kiketo pesa matin kabisa to jomoko nyalo wacho ni kacha be naketo mana $5,000 waring mondo awera gi kes no koro ing'iyo ni en ang'o minyalo keto e court mabro chuni ni endelea mondo kes mondo yud gino bang'e omiyo cases bedo mopogore of course makosa mitimo be lure nitie jok moko miwinjo no ogol gi rambun matin kalure gi kes ma odonjnego nitiere jok moko miketo ne pesa madongo be kalure gi cases modonjnego to onge kumoro mondike ni ng'at motimo makosa ni mi cash bill makama en discretion ama jang'ad bura mawinjo kes no ema bet piny to wacho ni kalure gi gimoro amora masewinjo kuom kes ni adwaro ni ng'ani ogole gi pesa makama kendo nitiere weche moko 2 3 madwaro medo ne seche moko ing'iyo ne kogoli oko ibro bedo no attend court ibro bedo no ang'o madhiri ama ang'o madhi chuli mondo ibie court mondo court o protect
nyaka protect nyaka victims mag offenses modonjnigo kendo mondo gi ensure ni ichopo e doho moyal kisni morumo nyaka giko. Kamano club. Pero kamano ahinya ilero e yo makare. Bende kama ntiere kar kae. Kare mar 10 mano e chikno mano ma idendo kanyo ni Unclaimed Financial Act mano mar 2011 owacho kanyo ni ka ntiere gigi ma securities ma ochiwe doho to kawo thuolo mohewo higni 2 onego bed ni gibedo termed kaka abandoned assets kata kama gintiere kar kanyo. Thuolo gi mag higni 2 ka gigo osebedo abandoned gitero gi kuonde machalo nade to bende nitie kaka oganda nyalo bedo ni luwogi kata toke. Ang'e ni sani omigi nyaka giko mar dweni mano mar 11 toke kanyo en ang'o matimore ne mwandu machalo kamagi momaki? Iwacho kare kendo olemo mar 10 mar sheria somo miluongo na Unclaimed Financial Asset en sheria no shughulika gi weche mag pesa moket e duol mopogore opogore ma wegi ok odhi mokawo to ken kata pesa moket e kot kende en pesa ma ng'ato kantiere pesa manie sheria no dwaro jok ma ama authority ama duol ma uting'o pesa make report ama o report ne wan pesa marom kamae mwakano ni ng'ane pok wawinjo report moro amora kuom ng'ane e higni 2 omiyo wa hand over pesa ne mondo utim temo manye mondo chieng' moro kapo ni uyude to miye to kok uyude to mano pesa ma sheria wacho ni en pesa madok ne serikal. Omiyo gima jowinjowa nyaka bed ama winjo ma jowinjowa nyaka kawuono kalure gi wach sheria mar Unclaimed Financial Asset en ni sheria no miyo dhano higni 2 mondo gidhi gikaw pesni gi man kuonde mopogore opogore mapok gi omo to bang' higni 2 to nitiere dwaro kuom institution mopogore opogore kaka court man gi pesa ilago mondo make report ka nyiso authority ni wan pesa makama pesa ni wasekane wasebet kode makama wuon go pok ong'ere wasetemo manye e yore makama to wayude koro wa hand over pesa ni mondo sirikal ema koro bed gi one ting' mar manyo wuon pesa to 2 koko manye ten pesa mi iweyo sirikal. Kamano Cleophas. Erokamano ahinya. Kare mano kochako kara 17 kanyo 19 20 mano mar chikno mano mar rango ni gigo ma ochwale do to kata bende oganda ok odhi kacha mondo mi omanyi mano mondo kanyo ni unclaimed financial assets kama gintiere kar kanyo gin gik mage ma pono tie kar kanyo nitie duol no mano maluong kanyo ni Unclaimed Financial Assets Authority ma bende osebedo ka temo luwo chenro gi mopogore opogore. Oganda walalo title deeds magi bang' thuolo mar higni 2 kata higni 3 ok gilugi kendo ka gidhi manyo giyudo pek kata mar donjo kata e directory mago mag kuku mago mag dag watch mago mag jodoho mano kama gintiere kar kacha mondo mi gigol gigi mondo mi giyud gi kendo giti kodgi. Green Odera ing'eyo e gwenge ma wawuoke lo en gimoro ma omi luor kendo lo en gimoro ma oting' mapek ahinya. Ng'ato kawo title deed mare tero e doho kaka singo mochiwo kaluwore kod koso ng'eyo oweyo kata ka bura ne oserumo owe gino kanyo nikech gino nitiere doho gi bende kama gikere kama gintiere kuonde mopogore opogore. Ng'ato wuok e gweng' moro ma remote ma odinore ma kata kaka onyalo chopo e boma kama dono nitiere tek oyudo samuoyo ji machalo kamagi mathoth gi ponono yudo ka gin gi petty offenses to ponono kamano ema koro okaw to tere doho. Utiyo kod geyo machalo nade bende un gi chenro mopogore opogore kaka doho ma pachoka mar neno ni tiegruok ni ochopo ne ogandawa mondo mi ging'e kata kopogore gi chenro abilani ma watimo ni ka tero title deed mara e doho achung' ne ng'ato onego bed nadok kawe bang' ka bura ne oserumo kendo aneno ni ng'ani odhi kacha mowinjo buche ma bura ma kama orumo. Jopiny yudo gini e yo machalo nade kokalo e doho ma pachoka?
Cleofas kalure penjo ang'eyo ni nitiere programs mopogore opogore e doho mar oket mondo jok mane oketo mwandu gi ama mane oketo pesa mondo ochopnegi mondo omigi report ni oripo bed ni gidhi e doho ama gikelo stakabadhi mamiyo gi access pesa mane giketo ama security ama logbooks mane giketo. Kendo ang'eyo ni ofis mar jatelo maduong' oseketo programs mopogore opogore machakre e registry mopogore opogore mondo files man pesa mochung' ama file man pesa mane okaw mondo obed screened ama onon gi mondo many ng'ano mane oketo pesa no imanyo gi contacts gi mane giketo mondo luong gi mondo gidhi gikaw pesa. Gima ng'eyo nosebedo samuoyo kuom jowa mopogore opogore mondo odhi ogol pesa magin go en seche moko ng'ato yudo receipt nolal, receipt mane ochulo go pesa e court nolal ama stakabadhi mopogore opogore ama oboke mopogore opogore mi court dhi dwaro mondo ogol pesa ni nolal. To mano bire ntiere yo ma jowa orikbedni timo mondo odhi oyud nafas mar kawo mwandu gi manie court mopogore opogore. Seche ma receipt mari olal ama stakabadhi oboke manitiyogo mane omiyi e court olal, bedo matek mondo iyud pesa no nikech court gima court dwaro en nyaka ikel receipt manyiso ni in moripo bed ni iyudo pesa no. Gima jowa ama jowinjowa oripo bed ni timo en ne gidhi to giripot ka polis to giyudo OB namba mawacho ni receipt ni nomiye karang'o to receipt nolal. OB no ka giseyudo to gidhigo kuom okinde mang'eny mopogore opogore to ilosonegi affidavit ma confirm ni gimoro ilano lal tikawo gino titere court. Mano biro miyogi nafas mar dhi yudo kony e court nikech court to ok bi golo pesa mar ng'ato ama ok bi transfer ok bi golo logo ama title deed to mi ka onge gima nyiso ni in moripo bed ni yudo. Omiyo jowa nyaka take advantage mar jowa nyaka take advantage mar wuok oko ka gik moko ilago oboke go nolal tidhi tiripot tiyudo obi tiyudo affidavit mawacho ni in ewuon gik ma idwarogo mondo ikawi tere registry mondo jo registry okonyi yudo mwanduni mani nie kod. To kendo Cleofas kapok wiya wil gima jowinjowa nyaka winj ahinya kapok watieko twak ma kawuono en ni judiciary ama doho sani nigo deposits ama rabun mopogore opogore ma romo bilion abich ok bilion abich gi bathe mano kanochopo higa mar December 2022. Mano pesa mang'eny kabisa ma ok oripo bed ni otwe. Gin pesa mopogore opogore kaka wasewacho ni cash bail, gin pesa mopogore opogore kaka wasewacho title deed gi logbooks kod securities mobedo filed e cases maromo 1141. Nitiere files 141,000 ma pesa mopogore opogore ma weg pesa go pok odhi mondo okaw. To koriw gi jumla to gin pesa go security logo title deeds gin gik madhi romo bilion abich. Mano pesa mobet abeta ma ok tim gimoro amora. Urpo jowa otekna jowinjowa okaw nafas mondo odhi e doho ma cases gin tiere mondo gilu mondo giyud mwandu gi kapok otergi e authority midendo ni Unclaimed Asset Authority. Of course, kade gichopo e Unclaimed Asset Authority kucha be nitiere process mar yudo pesa no kapo ni inie beneficiary. Kamano Cleofas. Erokamano ahinya Ramogi Jwang. Mano kapod wantiere karka wantiere e thuolo ma koro sani Ramogi Jwang wanyalo yudo ne ote mokari adek penjo pod thoth ka wantiere karka tada mi Ramogi Jwang thuolo mondo mi orane ote mari mano ka intiere karka SMS line oyawe nari adek auchiel nono wapenjo kanyo ni karambun koro odiwo e doho tiende nang'o onego bed ni kawo okenge machalo nade. Wantie ka kod jayal buche mane dono ma Tononoka Principal Magistrate Court mantiere kaunti ma Mombasa mano wuoluo
Honorable Green Odera mabende watu wagodo kinyi makawuono ka wamedo mana kono Uganda yore mopogore opogore ma ginyalo tiyo godo kata siling 10,000 ma ichiwo kacha title deed ma ichiwo cha onego beni kete e yo machalo nade dai osekalo 48 wakawa ne ote mantiere kar kae bang'e ka wadhi nyime kod twak wantiere ka kodi podi wayudo ne ote madonyo sani ka wuok e mbui mago mag SMS kod mago mag Facebook makoro wacho kanyo ni Stallone Derrill wacho Ramogi TV an gi mang'eyo en ni files mag jonjore madongo pachoka iweyo kokalo kuom rambun migoyo to bang'e iwegi kokalo kuom mibadhi. Green Odera angi duok penjogi achiel kachiel ma gintiere kar kae bang'e ka nasetiekogi anyanga makapiyo jagogo katuma neno maler kan gogo katuma koni abedo mos watching live penjo ni ere kaka rambun igolo oko. Aya mani gimomiyo wantie kar ka ang'omed mana lero ni George Benja wuoda koduogo wacho kanyo Ramogi TV ler kamili koduogo North Kanyamkago ka wacho kanyo ni lakini ketho moko to nitiere ma ok owinjore gi rambun. Aya Green angi duok manoko wacho kanyo ni gin owinjore oyal ng'ato ka ng'ato e od sirkal kendo ocham chiemb sirkal. Pat marari ni muka winjo to kata kamano iwacho wach mag ketho ma ok owinjore gi rambun. Aya Vincent Kiptoi wacho ni count me in kachiel koda ka jaode Brenda Vincent ma nyar Siaya wacho kanyo ni tinde do en mana kar ketho sa kono Uganda ni gichiw gimoro ma en omenda weche mag mibadhi kata e kao gig makamagi bende gichal e yo mane. William Nyadawa wacho ni Ramogi TV mokale SMS omenari adeka uchiel nono wacho kanyo Ramogi TV apenjo judge niya ma wacho ni ka atero logbook e doho to kadhi aome samoro gari aketo parking koro gitero logbook na kanye. William Nyandawa neno waka entiere Kakamega County. Green Odera aduoke twaka en kapoko ka wiyo masani ntie penjo mo peji karkae mana minyalo mulo sani mondo miyangi duoka ne achiel kachiel ni ginto gin mage manyalo bedo kanyo ni omako wangi kata minyalo duoko sani kotenore kod penjo mawuok kuom joneno. Cleophas penjo mokwongo madwaro ni aduok en penjo jawinjo achiel ma wacho ni nitiere ketho moko ma oneno ema kuom pache oneno ni ok bed ni imiyo rambun gin kes ma ng'ato bed ni yalo to oyalo ken iye nyaka kes gima dwaro ni jawinjo wano owinj ama gima dwaro ni jawinjo wano oting kawuok e twak ma kawuono en ni nitiere katiba marwa miluongo Constitution of Kenya 2010 osedhi wacho ni onge ketha mora mora e gwengewa mag Kenya ka ma ok nyal chulne rambun ama ok nyal chulne pesa moro mondo yal ka en ok. Mano en lokruok mopogore kuom katiba wa mokwongo mane waloko higa mar 2010 nikech katiba mar higa mar 2010 ne nitiere ketho moko mane ok onyal yieni mondo ichul rambun ama iket security ama ichul bond mondo iwuog. Omiyo nitiere pogruok mosebedo kisheria en pogruok ne nyaka ne jo Kenya okalo Constitution mar 2010 ketha mora minyalo donjnigo en ketho ma uyieni kikatiba mondo ichul rambun mondo iyal ka in oko. To mano ok nyis ni e cases ma iwinje court ni court nyaka chul nyaka mondo ng'ato bed ogol rambun. Nitie seche moko ma court tamre miyo ng'ato cash bail ama nitie seche ma court tamre miyo ng'ato bond kaluwore gi report mopogore ma court yudo kuom offices mopogore kaka jo probation ni ranyisi manyalo miyo jowinjowa en ni ka court ofwenyo ni kuweyi to nitiere hinyruok moro minyalo hinyi oko kanyo ama nitiere kaka jogweng' nyalo hinyi seche go court ok nyal weyi mondo iyal ka in oko nikech court nigi ting' mar riti
mondo kes nyo endelea. Ntiere seche ma iwacho no ok nyal golie rambun nikech ibro interfere gi jowinjo ama joneno ma idwa tigo e yalo kes ni. Nitie seche ma kot ok nyal miyi rambun kiwacho no in gi nia ama in gi teko mar ringo mondo kik iendelea kes ni. Koro en gima kot ka kot kobet piny to apply ama paka magore wach kes ni, ong'iyo kes modonjnigo, ong'iyo gima offices mopogore opogore wacho kuom kethoni, to ong'iyo nyaka gima jok mane kethongi wacho kod gima sirikal kalure kaka chief ama gweng' wacho kuomi, to kot amua ni in ng'at moripo miyi rambun ama in ng'at moko ripo miyi rambun. Penjo mar ariyo ma mako kendo ma wang' omako en ni ang'o ma ng'ato nyalo timo. Aparo ni penjo ni ne en penjo mane waseduoko nwawacho ni ka in gi receipt ama ka in gi oboke moro amora ma wacho ni in oripo bed ni dhi kawo ni chulo pesa moro e court, to receipt no emiting'o ama oboke no emiting'o tidhi ge court registry e part mar accountant. Ibiro mi process mar kakiluwo achiel kachiel nyaka kuma i submit bank account details ni magigo bed handed over back to aya. Erokamano ahinya. Mana kama nitie kar kanyo, kapo nono ng'ato koro dwa ni wuogi kata wuog pacho ka kodhi e pinje moko maoko, imako ga wechegi mag passport. Ma bende en achiel kuom gigo mantiere kacha ma oganda moko pok okawo, koso magi nyalo bedo ni gintiere kama chalo nade. Koro kose mag passport ne en koro entiere pacho ka nyaka bura mare ne rum. En ang'o makelo ga paro machalo kamano? Iselere kata kamano kod inyalo Ramogi jwang' ni kinde ma koro osemake nitie penjo mantie kar ka, imake nang'o tinyalo ome nang'o, inyalo ome yo machalo nade mano kapok tere kuom unclaimed financial assets mantiere gi authority mare sani. Seche mowuoyo kuom deposits kod amara mopogore opogore, nini ok en passport ok en achiel kuom jok mikwano gik mikwano. Of course nitie seche moko ma kaka nawacho ni court ama doho nigi ratiro mar paro ama bed piny ang'o mwanyalo timo ni mondo iyal ka in oko. To court amua ni ranyisi nyalo bedo for example ni ng'ani wadhi gole e bond ma kama mondo wuog oko, to bond no iwacho kata seche moko 200,000 kalure gi makosa ma in go, but iwacho ni mondo kik oring apart from chulo siling 200,000 ni wadwaro kendo ni oket passport mare. Koro passport mari be omak, yes, mondo kata kichulo 200,000 cha to kik iring, lakini passport no seche mwakwano pesa ma omak gi judiciary en okwane nikech ikwano gik man gi nengo. To bende inyalo bedo gi thuolo machalo nade ponono ka koro irikawo passport machalo kamano, jalni oweyo passport to oweyo pesa kanyo, to bura bende ponono noserumo. Gima kamano bende nyalore kindego magoro udhi nyime ka uyalo buchegi. Noe penjo Cleophas ukawinjo penjo maber. Mano ka intiere kar kacha to passport ichiwo, ng'ato chiwo passport mare okone mondo ochiw passport mare mondo kik oringo dar, rambun kata cash bill cha bende osekone kacha osegolo mare madhi 200,000 e kinde ma gigi timore. Bende nitie thuolo ma urado godo kata ma isiwinjo kar kanyo ni ero ng'ani weyo passport ne kate omenda mano chiwo 200,000 ni bende oweyo kar ka, to juma kamagi ng'ama nigi passport en ng'ama ni kod ng'eyo luoro mane mantiere matamo gi chopo kacha edo mondo mi gikaw gigi. Aparo mana kaka nasewacho ng'eny ji ama kata jok ma weyo mwandu gin mana jok ma kian oripo bed no gigo igolo, but in cases mang'eny mwaneno en ni jok ma submit passport mag gi gin jok ma winjo kendo ng'eyo, to mago gik moko kuom achiel mwakwano seche mwakwano unclaimed asset. Mana kaka ne wacho kwachako en pesa moket kaka cash bill, bond momak gi title deed ama logo mag motorbikes ama mag gari kod gik mopogore opogore man gi nengo minyalo tigo mondo chung'. To passports to kwane group no, passport en mana gima kut wacho ni apart from gik mano wacho ni mondo ichul kaka pesa ko koyud in ng'at ma nigi
uwezo manyalo madhi e pinje maoko malal kendo 200,000 no nyalo bedo ni tin kuomi ting'isi na awuoyo seche ma kesi ni endelea yien wuok e piny mar Kenya. Yo mar wa make sure gono wuok e piny mar Kenya en ni ibro deposit passport mari mondo kik wuok ka kot ong'eyo. Kamano Cleophas. Aya, erokamano ahinya do madai kare to ka uyo masani anga duogo iri bang' kasekale ote moko ariyo adek mantiere kar kae nyakoro Ramogi Jwang mantiere kar kae kod Honorable Green Odera ma en jayal buche mane dono ma Tononoka Principal Magistrate Court maka ntiere county ma Mombasa. Ng'eni sani ntiere ote madonjo kar kae anga kale mago ote mantiere SMS kod mano bende mar Facebook nitie mano jaote Millicent anga sombia soma kar kae ka waka uywe masani jaote Millicent wacho na kodwe chenro ka wuok upanda Siaya County. Otieno Vincent wajone Rambun to dio mango edo en Rambun ok Rabuon koro kiki poge yomoro makare ipo Rabuon dio mango edo en Rambun mane montie kar ka kende makoro bende watwake kod Honorable Green Odera nyakoro Ramogi Jwang kite kar ka nyanga maga pio jago katuma ni chenro Charles Ouma wacho ni count me in kantiere Kindu Bay ere okenge wacho ni gino okenge mage mago mang'ato kao mondo miyo yude Rambun mano ma utoyo ma utiyo koso mwacho nade aya mane otoyo erokamano ahinya ang'wane ane ote marino ka waduogo jalony Wuod Rongo ni e chenro erokamano nya Martin Ward Aredo nikawacho ni oneno waka ntiere Migwena achiel koda ka Abdalla Abdi amora ahinya gi chenro mar okinyi ma kono puonjo oganda Jacqueline Awuor Rambun to bende koro ntiere kar kae owacho ka ni Rambun to en ang'o ma odiwo okapenjo eyo marach wantiere ka mondo miwapuonji kendo adhi koni mathoth ahinya kata kwasekao yweyo ka waduogo weche gi pontiere kar kae ang'eni ang'wa medo lero ka wapuonjore kaka oganda koro ikete mana kar ka or ote machuok SMS line oyaw en 33600 ka Facebook wantiere live YouTube bende wantiere en saa 2 mar okinyi seche mag Afrika ma ugwe iduogo yudo lendo gi achiel kachiel kawuok e boma ma Nairobi kik idhi mabor. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Jetelo Patak. Oh, very nice. Kumar Patak.
Ang'o momiyo ng'ani obiro kae kawuono? En jamriambo maduong' moloya an. Telo gili we apenjie. Nying mar Choti Sardani tiende ang'o? Atemo wacho ni significance mage en ang'o? Wan wadwa ng'eyo. Choti Sardani en ng'a? Choti Sardani en Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Banderson, Tabule, Bilia Bell, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana e tiedero. Kawa banjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo nangai. Riuri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tiedero. Ngeso kangeso, saparo diambo, mana Ramogi TV. Nyakora Ramogi Jwang mantiere karka kendo we are on. Wakoni gik mopogore mantiere karka ni teyudo machalo nade. Mombasa liet nitie koso chal nade. Grino dera ankono akanyo kaka chal maro wachen. Inene kanyo ge fan piny liet. Nairobi ka ong'ich kata studio kae pod wamedo mana ng'iyo kode ka en kodh El Nino. Nyakora Ramogi Jwang pod wantiere karka Rambun. To koro jomoko penjo ni en ang'o, to en kanye, to itime yo machalo nade, tere kaka iluwogi kinde magintiere sani. Yena mondo mi akaw ote mar Ruth Nyathi Ochieng, nitiere ote mooro kar kaka ne pok wadhi e yweyo, wacho ni ratiro tinde onge e do mathurka. Ere kaka janeki weyo gi Rambun to jal ma okwalo gweno to itweyo. Bindi bed ni ohala moro dhiga nyime e jodoho go. Wacho ni weche pesa tek. Ruth kawuok Umoja. Erokamano ahinya ote mar chopo kar kanyo. Pius Otieno bende wacho kanyo ni ati winjo ote mar Ruth Nyathi Ochieng yo makare entiere mbui mar Facebook. Kachiel koda ka Pastor Mackenzie bang' atiyo gi nying mopogore mantiere kar kae mbui mar Facebook. En wacho ni ngima tek. Tiyouru gi nyingeu e mbui mar Facebook. Weuru kawo nying jok moko. Inyalo po kichope nyim Green Odera to nonoka ni koro eritudi gi kawo identity mar ng'ato kendo itiyo godo e yo ma ok ni kare. Bazenga wuod Nyamwalo neno wakatire Kisumu County entiere kar kanyo. Dan Carlos Ouma bende ni kodwa kachiel wacho ni oluwo chenro e yo makare. Mano ka gintiere kar kae. Nitiere ote mano mar Top Rank wuod Nyajodongo. Erokamano neno ka entiere gwenge ma Kisii. Pod wantiere kodi kanyo kwa Ramogi Jwang. Nitiere ote ma Ruth Nyathi Ochieng ooro kae to bang'e wadani warang kapok watieko chenro kiny ma kawuono bende mano ka warango achiedh nade mantiere weche gi mag duoko omenda ma jogi ok odhi okawo. Mano weche go mag process mag refunds gi chalga nade mane kama gintiere. Green Odera machiegni kendo tielo mar ariyo kendo tielo mogik e twako kiny ma kawuono. En ang'o minyalo wache kotenore kod nonro makoro bende nitiere changamoto ma okale challenges gi nyabe ne gin mage gi penjo mar Ruth Nyathi Ochieng bende openjo kawuok Umoja. Kaeto bang'e ang'eni ang' walora chenro e kinde mabiro ka. Cleophas erokamano kendo penjo mar Ruth. Gima dwaro na jowinjo wa ong'e e kinde mathoth court gonyo gaji kendo miyo gaji Rambun ama deposits muripo bed ngi chulo kaka cash bail ama security ama bond muripo bed ngi chulo ne ketho mopogre mondo giyal ka gin oko. Aparo unge ngata ma usi bed mose kos miyo bail to gimomiyo waneno ji mang'eny man makosa matindo en seche moko omi ng'ato cash bail to cash bill momiye no otame chulo. Seche moko nitie keta jok manie remand
mopogore opogore ma cash bill momigi en siling 5,000 ama siling 10,000 to siling 5,000 ama siling 10,000 no otamo gi chulo. Omiyo ok apar ka en adier ni ntiere ni kot yiero ga jok mamiyo cash bill gi jok moko rikomi cash bill. Kaka ne sewacho, en ratiro mar ng'ata ng'ata modonjne e doho moro amora mondo miye cash bill unless ntiere gimoro ma nyalo miyo kot kos mondo wach ni ooyo ng'ani kik wami cash bill nikech odhi ringo, ng'ani kik wami cash bill nikech odhi interfere gi witnesses, ng'ani kik wami cash bill nikech odhi interfere gi security mar jok mano okethonegi. Koro kiyudo cases mag jok ma court otuono cash bill gin cases ma ibro yudo ka kata ntiere report manowuok kuom probation, ntiere report manowuok kuom DCI na ngima ng'ano nyalo bedo e atari kogole. Omiyo court ok nyal tamre atama golo ng'ato e cash bill nikech ati en ng'at ma piny ama yuto mare en piny. Kineno ka court otamre miyo ng'ato cash bill to ntiere gimomiyo ok omiye cash bill. Gima jowinjowa kendo nyaka winj kendo kapok watieko twak ma kawuono ka e Clefas en ni en gratiro mar seche momiye cash bill mondo to oneno ka cash bill no ni malo ama ok onyal yudo mondo o make gima ama otim application mar kwayo court mondo court oduok ne cash bill piny, mondo onyis court ni ooyo nodonjna gi ketho ma kama kama, ning'isa na court no amua na chul rambun marom kama kama to kanyal chulo rambun marom kama kama nikech gimoro achiel ariyo adek, akwayo mondo court oyiena mondo oduokna rambun no piny. To gima winjowa kendo nyaka ng'e kabisa ni rambun ok ochuno, ok en mana pesa kende. Ntiere seche ma court golo nyaka ji e bond manono, ntiere jok migolo e bond manono kaluwore gi report mopogore opogore ama kaluwore gi nyiso moseng'iso court ni en ng'at manyalo bedo trusted mondo obi oyal ma ok oketo gimoro amora. Ama ka seche moko nitie kaka cases mwatimo mag nyithindo matindo ma wawacho ni children in conflict with the law. Nitie seche ma ikelo nyathi matin ma odonjne gi makosa mopogore opogore to court kaluwore gi report mopogore opogore nyalo chiwo order na aoyo nyathini adwaro no obed oko mondo oyal kesne. Ka en oko to jonyuolne ema biro tweyo dhoggi by keto ID margi ama keto passport photos maggi ka giwacho ni gibiro kelo nyathini mondo oyal kesni nyaka kesni rum. Koro jowinjowa kik parapara ni en onge pesa moro amora ma judiciary ama ma doho yudo kuom pesa miketo no cash bill no. Mano pesa mibiro duokni ka kes orumo, kendo ka kes orumo tiduokoni go te ma onge gimoro ma judiciary dongo kata achiel. Kamano Cleophas. Bende ka warango kanyo kuom achiedh nade ma ponono unyalo bedo ni untiere godo mane lero kaje kinde mokwongo, ere kaka utiyo mondo mi ulose obede yo makare. Mano ka warango weche go kotenore koda magi mag manyo jok ma omenda gi kata magiketo kar kaja ka mago securities magiketo bedo kanyo kalal. Iwacho ni gichiwo information magin scanty kata nyalo bedo ni gin kanyo kod mana case number kende kine magintiere kar kacha. Iselero kacha bende kane waloso e tielo mokwongo. Kopogore gi case number ni kata bedo kod ID number kata ID mar ng'ato e kinde ma itimo nonro makamagi. Scanty information nyalo bedo ni gin mage kata ang'o monego bed ni ijazi wiye kanyo mondo mi gipong'i. Ang'eni mano e gik moko monego bed ni warango e kinde ma wantiere sani. Ng'ato penjre ni kora de kar kacha receipt sekono onego bed ni wantiere godo mantiere gi case number gik mamoko ma pontie kar kanyo. To gin gik mage ma pod ukale achiedh nade ma koro bende ukalo manyalo miyo duoko omenda kata securities momakgi bedo matek ahinya ne jopiny. Ofis mar jang'ad bura maduong' kaluwore gi ofis mar CRJ osekelo process mopogore opogore ma make sure ni
kot okodong go mwandu ama pesa mag ji mopogore opogore kendo ineno ka sani gimoro achiel midwaro ni registries mopogore opogore otim en ni ogol files te mondo ng'i files man gi pesa ma weg gi pok obiro kawo to kes oserumo kendo kise timo that process mar screening file no bidhi bigolo file ifwenyo ni kes ma kama ng'ane nochulo pesa ma kama to ng'ane ni namba ne en kama ineno ka nitiere process mar chako manyo jogi kimiyo gi messages kendo kinyiso gi mondo gibi e court mondo omigi information mar kaka ginyalo golo pes gi but gima dwaro ni jowinjo wa owinje ahinya Cleophas chung' ng'ato e doho en gima nyaka jopiny kaw e yo ma serious kabisa ok en gima yot nikech ineno ka jomoko gima gitimo en obiro e court tinyise no odhi ochul pesa ma kama receipt no okawo olalo receipt no title deed ne en koseketo mo sign mochung' mowacho no obro make sure ni ng'ano obiro e doho to kendo olal ma kata case number no okia case number okolu nikech gimomiyo jok machung' jok modonjne e court nyaka bed gi winjo makare en ni seche michung' ng'ato e court gi ID gi title deed mari ama gi logbook mari mar gari ama mag pikipiki seche ma ng'ani ok obiro e court nitiere risk ni court nyalo wacho ni title deed mari mani keto no okaw mondo odhi ne piny omiyo chung' ng'ato e court ok en bida iwacho ni ero title deed na chung' na gole uru oko nyaka ibed ni iluwo progress mar case mondo ing'e case mirumo karang'o nikech case kurumo kata kawuono ma judgment obedo entered kawuono ma case obedo marked as closed to inyalo ng'iso court naya koro ikwayo gima ni keto cha ogonyni mondo kosegonyni to iyud ichak process mar yudo cash bill refund ama yudo title deed logbook mane okawni kaka nawacho cash bill kalure gi bank mitiyogo nyalo kawo ndalo 14 kadhi ndalo 30 but en gima waseneno katimre ni dhano yudo pesa gi mane giketo kendo onge pek moro amora seche ma in gi documents duto midwaro ni in gi receipt in gi case number ikelo ID mari iketo bank account mari makare yudo pesa no e gima yotie kabisa moloyo processes mag yudo pesa e duol mopogore opogore kamano Cleophas. Aya, erokamano ahinya. Nitiere penjo moro ma pod nitiere kar kae mano mawuok kuom Eunice ang'e ni wanyalo ne yude mondo mi ang' warangane kanyo ni ento en kode yo machalo nade openjo kanyo ang'e ni kama yudo thuolo mar yudo penjo ni apenjo ni kane baba wa ochung' ne ng'ato e bond gi title deed to tho kapok okawo ere kaka anyalo claim title deed no maduogna en Eunice ero ote nitiere kanyo inyalo konya some in bende kae to bang'e ang' iduoke ane ka nitiere kar kanyo Eunice ka Kisumu penjo kama ni kane baba wa ochung' ne ng'ato e bond gi title deed to tho kapok okawo ere kaka anyalo claim title deed no maduogna Eunice ka Kisumu. Green Odera inyaduoka ne penjo mano mar Eunice kato bang'e ang' wadhi nyime. Penjo mar Eunice no en penjo maber nikech gima timre ni Eunice no e gima osetimre ni ji mang'eny ni ng'ato nochung' e court to bang'e odhi oyudo masira ma onindo to ng'eny joge ok ong'eyo ni nochung' e court mano emomiyo wawacho ni nitiere title deeds ama logbooks mang'eny mapok okawo nikech jok manochung' e court nonindo to joge modong' kia. E kes mar Eunice no gimobiro bed ni Eunice timo Eunice nyaka dhi matim succession mar wuon gi mobed appointed kaka administrator ama obed ochung' ondike kaka administrator mar estate mar wuon gi koseyudo appointment mar administrator kaka mar estate mar wuon gi to nyalo present grant no e court e register mar court mawacho ne kong'iso court ne wuonwa en ng'ane
osetho, mae death certificate ne, mae grant ma koto omiya mondo abed ng'at mochung' e mwandu mage, koro adwaro ni mondo kaka administrator omiya title deed manen ka mane wuora oketo. Mage processes ma jowa mang'eny oseluor dhiye. Omiyo dhano mang'eny weyo mwandu ama weyo moko luwo title deed logbook kata kod pesa ma ng'ato noketo nikech luwo process no mar dhi jomoko neno ka process no tek ngi. To gima Eunice nyaka understand, wacho ni ng'ama nogolo title deed ni en babawa ok oromo. Gima onyalo tiyogo en ni nyaka oyud grant mawacho ni en mobedo appointed kaka administrator grant no dhi yudo kanye odhi kacha mano e bad migawo mochung'ne weche mag lowo mondo mi omiyege kata onyalo tiyo gi yo machalo ne riekni mage maginyalo mondo mi olokane chenrogo. Ntiere cases, ntiere courts mopogore opogore matimo cases miluongo ni succession. Koro grant en document miyudo seche mitimo succession mar ng'ama onindo. Koro en gima ni odhi e court, ntiere process mar dhi e court mopogore opogore ma ok wanyal go mbaka ne kawuono, kaka aparo no ochakre gi odhi ka chief ndiko ne barua na ng'ama onindo no en baba gi to no owe ji kama barua no idhi go ka wakili to wakili dhi file ni succession course to succession no iketo ibedo appointed as an administrator mar ng'ama nindo no to imi grant, bank grant no ikawo tidhi go e court e registry kumane ochung'ie kuma baba gi nochung'ie case no to ikonye mondo oyud title deed mar baba ne. Erokamano ahinya, ilere e yo makare kendo sani bende nitiere penjo machielo ma bende ang' wadhi e kodi achiel kachiel mondo mi iler ne oganda wa kapok otieko chenro kinyi ma kawuono. Ka koro dhi nyime, bende nitie chenro moro amora ma uketo mano manyalo konyo kata duoko piny mwandu ma kamagi malewo e doho. Gin chenro mage ma ponono doho onego bed ni keto kata moseketi manyalo bedo kanyo mondo mi okony oganda. Ne nitiere gino miluongo kanyo ni Rapid Result Initiative. Ochalo nade mano ka gintiere e doho mopogore opogore. Mago nya bedo achiel kuom yorego ma itiyo godo mondo mi obed mayot fwenyo jok ma mwandu gi ni e doho kendo kaka inyalo chopnegi mondo mi giyudane gigegi mane gisingo e doho. Erokamano Cleophas. Initiative mar Rapid Results en gima jatelo maduong' ama jang'ad bura maduong' kotiyo go ofis mar CRJ kod ofis mar RMC obiro go mar make sure ni gik moko ilagi otim e yo mapiyo mondo judiciary madogo kik bed ni omako obet gi mwandu mang'eny mag ji ma ok maggi. Omiyo process ni chakre gi screening mag files mondo ka files osebedo screened to ifwenyo ni ng'ane nitie pesa ne tichako lu kaka inyalo chopne e yo mapiyo mondo kosechopne e yo mapiyo to ama kwa joge oseng'eyo ni nitie pesa moro ma kamae modong' ma obed ni waluwo tikonyo family information. Nikech gima waseneno mang'eny Cleophas en ni dhano modong' especially e cases ila mag UNESCO ng'eny ji toko kungiso kata jok mane gichung' jok man en go kaka nyuola mare ne nochung' e case to kendo yo mayot mar jowa nyaka ng'e mondo gitim en ni chung' ng'at ma ing'eyo e dogo. Kik ichung' ne ng'ato. Aneno nitiere jok moko matinde ibiro tichuli pesa moro matin mondo idhi chung' ne ng'ato e dogo. Kik ichung' ng'at ma ok ing'eyo malong'o e dogo nikech ng'ano kolal to in ma mwandu ni biro lal, in ma pesa ni biro lal, in ma pay slip ni ibiro ng'ad pesa mane koto wacho. Omiyo kik ng'ato chuli pesa mondo ichung' ne e dogo nikech apart from wito mwandu ni ntiere seche ma court nyalo amua kata matweyi nyaka nikech ibiro miyi nafas mar manyo ng'ano to ok imanyo ng'ano mikele court to nisesingo dhogi tinyalo kata tweyi kuom koso ilani. Omiyo kik jowinjowa kik chung' ni jok mok ging'eyo kendo kik giyie mondo chulngi pesa moro matin mondo gichung' ne ng'ato.
erokamano ahinya. Wakaka thuolo ni bende iselere kanyo yo makare. Nitie gik mathoth ahinya maloso dweche mokalo. Kinago ni erokamano nya Green Odera mar mondo mi koro watieke gi kanyo kendo kama kelowa e giko mar chenro okinyi ma kawuono. Oganda obeda beda kod ng'eyo kod geno bende ni gigi nyalore kendo oganda nyalo yudo omenda machalo kamagi mabende ne giweyo e doho kata mwandu gi mopogore mabende ne giketo kar kacha. Wach mari mogik ne Nyagwara Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono ka watieko nyalo bedo mane kotenore kod kaka ginyalo luwo lai makare kata chenro mag luwo omenda kod mwandu gi ma odong' e doho. Mano kane gimako kano mak koluwore kod singo mane gichiwo ka buchgi ne dhi nyime kata ka bura oserumo to pok gikawo. Kapuka aduko penjo ama kapuka wacho wach mogik mondo watiek twak ma kawuono Cleophas, gima adwaro kendo ni jowinjo wa ong'e ni seche michung' ne ng'ato kaka e ranguna ama ichulo cash bill ama igolo title deed mari to ochopo dier case tiwinjo ka okigomb endelea chung' ng'ano either nikech issue kuno nyalo lal mondo weyi gi case. In gi ratiro mar dhi e court seche ma case endelea tinyiso court niya ikwayo mondo ogoli kaka jachung' na ng'at manie court no. To court so long as ni ng'ano nie court to pod entie court nyalo court nene e court kanyo court nyalo goli kaka jachung', especially ka iluor ni ng'ani ok inyal yude ama kolal ama en glengo mar ringo mondo we gima nitweyo e dhogi kod. Omiyo dhano kik par ni idwaro gi mondo girit nyaka kes eka gidhi kawo mwandu gi. Ka in ng'at man paro ni ng'at michung'ne en ng'at manyalo lal ma weyi gi sida, oyieni kaka jachung' mondo idhi e court ming'is court ni igombo mondo goli, to court biro ng'iyo application mari no to biro chiwo directions e yo makare. Wach mogik matieko go twak ma kawuono Cleophas, akwayo jowinjo wa mopogore man gi shida ma wawacho kawuono ni gidhi e court registry, gidhi kata ka in mana gi case number kende to receipt olal, wuoguru oko mondo udhi e court registries mopogore kuma ni ichung'e no, inyis gin receipt nolal, tidwaro yudo kony kaka inyalo yudo documents magi ama inyalo yudo cash bill mari, ibiro miyi process moripo ilu. Process no ken process mabor ma bro keto ni sa, en process machiek kabisa, to kiluwo process mitieko ibro mi duoko mar cash bill mane iketo ama logbook ama logbook mar apiko ama gari kata title deed mar lowo. Omiyo kik wabed jonyawo mondo wawe mwandu mang'eny okethre oko, nikech gima jowinjowa nyaka par ne mwandu ni kosedhi e sirikal kochopo ndalo moko ma ok oluwe to en mwandu ma ikwano ni mwandu mar sirikal. Kamano. Aya, erokamano ahinya Green Odera, Honorable Green Odera, kendo poch gi paka ahinya kuom chopo okinyi ma kawuono karka mondo wabed kodi e chenro ma kawuono. Ote donjo mathoth ahinya oganda wa opuonjore kendo wabedo kod ng'eyo gimedo mana donjo. Wagoni erokamano ahinya kendo kuom telo duto mano mar doho ma pacho kamano mi thuolo mondo mi los kodwa okinyi ma kawuono. Wagoni erokamano bende ichopo otewa mano mar erokamano ne doho ma pacho kae kumieni kendo mi thuolo mar biro mondo mi twak kod ogandawa ka wapuonjore e weche ma opogore. Ote moro donjo kar ka wacho ni oyawre ahinya moshna wuod game mano jaro soja Kogalo 001 owacho ni ne chenro kendo mora ahinya gi twak osomo kendo yudo ote achiel kachiel okinyi ma kawuono. Nyagwara Ramogi Jwang' ote donjo mathoth kendo mane mankelwa e giko nantiere kae kod Green Odera. Erokamano ahinya Nyagwara Ramogi Jwang' in bende kuom keto mane Ramogi TV okinyi makano sa skal dakika 26 tok saa 2 kidieny makoro watieko sani en mara twak eropiny mabiro en ng'e jothumbewa koda an Cleophas Oluoch kadhi bedo kata i mano kantie ka kod jathum idhi winje tielo mopogore Ramogi TV ka koro an kode live mano kaka Chinese agombo mondo mikete kar kani maro duo ka mondo muya miel to beda kod odiochieng' makare. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka Nyakwar Mokeo nyaka sango wasepuonjore kendo koro wabed kod odiochieng' makare. Oriti masani.
Jipange na View Sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Book your festive holiday na View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gidhi mabuo. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi. Kajiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi.
kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Come on, Jemedari, where I bear, Baba Ilongo, Imora, hey, hey, Kapoka Sakadoro, was like in a blessed Joe, Bishop Tamarisa, voice of Zion, ay. Chinese man, Junior Yawa, Junior, yes, Yawa, Almost Yawa, when I back Baba Yawa, Junior Yawa, Junior, yes, Yawa, almost Yawa, when I back Baba Yawa, ale. To the beat. Umwami wanje iber, yasaye baba iber, kila siku iber, kila wakati iber na. Umwami wanje iber, yasaye baba iber, kila siku iber, kila wakati iber na. We achungi malo Jemedari mona paki bamba, dimiti mona wono sibo we awachi nepi. Nyaka mama nene nyula poka neno kama. Koto weja ticho wichore sandore. Nyaka mama nene nyula poka neno kama. Koto weja ticho wichore sandore. Imai mora ga chunya, baba namdos. Imai mora ga pile, baba namdos. Imai mora ga chunya, baba namdos. Imai miya ga sunga, baba namdos. Imai duaro chomia, sashe duto chomia. Imai duaro chomia, sama kwae chomia. Umwami wanje iber, yasaye baba iber, kila siku iber, kila wakati iber na. Umwami wanje iber, yasaye baba iber, kila siku iber, kila wakati iber na. Chomoko penja, yawagi penja, imine penja, kowete penja. Nikengo mota ya Yehova kila mudenya. Ningo mota bia kuishi kwangu ni yeye. Chemo ni yeye. Gima ni yeye. Security ni yeye. Oda ni yeye. Chemo ni yeye. Gima ni yeye. Security ni yeye. Umwami wanje iber, yasaye baba iber, kila siku iber, kila wakati iber na. Umwami wanje iber, yasaye baba iber, kila siku iber, kila wakati iber na. Umwami wanje iber, yasaye baba iber, kila siku iber, kila wakati iber na. Umwami wanje iber, yasaye baba iber, kila siku iber, kila wakati iber.
Amio nyingi do nike chini miromo. Kaka Chinese, the general. Yeah. Hey, hey. Sama lungi biri konyo ya nilianza hivi sani koraliet pa negichaya sana sani koraliet pa jaka yuda doya suluwe doya woni nyido doya musalaba doya walisema umekuisa dadi anasema no walitaka kuangusa dadi anasema no walinicheka ya kutosha igani sani koraliet pa negichaya sana sani koraliet pa jaka yuda doya suluwe doya woni nyido doya musalaba doya walisema umekuisa dadi anasema no walitaka kuangusa dadi anasema no Chinese, the general. Yeah. Hey, hey. Sama lungi biri konyo ya nilianza hivi sani koraliet pa negichaya sana sani koraliet pa jaka yuda doya suluwe doya woni nyido doya musalaba doya walisema umekuisa dadi anasema no walitaka kuangusa dadi anasema no telumbele anupenda luo bange angigeno siku moja nitapani
Wan gi geno e nying Yesu nyakwara moga jwang tichabich maler tichabich masumuth nyakwara moga jwang kamoro moro ma bin gi geno iwacho ni wan gi geno ka in bende in gi geno kamoro moro ma intiere wakin machiegni ma chenro mar ng'e jotho waloso mana kidogo to thum mogo mana kaliech ka intiere kar kacha intiere dala ikri ne miel ni ma koro sani wachake to intiere kode ka nyaka giko chenro mar ng'e jotho boa chenro maru piny okinyi ma kawuono wagoyo mana mbaka ni kodi wang'eyo jathumwa matut okinyi ma kawuono adhi te chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka chango kawuono odong' mana matin tagolo koti ma kamadi javi kuodo bonyo nosekorani kawuono to nyaka ikri ni mare gi kaka Chinese osepenje kar kacha ni wendo kawuono to en jal ma bende osebedo kod lony mano e wendegi mago mag injili osebedo kata kowerogi kidienje mopogore opogore nyakora moga jwang' okinyi ma kono mi thuolo mondo ming'e matut ni koro en kar kanyo wacho kacha ne nying Yesu wabed kod geno kendo kawuono geno mara en ni chiewo makare neno chenro ma kawuono ijahawi tudi kodwa kanyo e comment section mano mar Ramogi TV e mbui mago mag Facebook kod mano mar YouTube kono ni neno waka in kanye jogo maneno kantiere South London kacha cha uneno kata kauntiere ot wakwayo mondo ubed kacha mana mos jogo maneno kantiere gwenge man North Kanyamkago jogo mantiere Kisumo mantiere gwenge ma otho machiegni uro chenro ma kawuono mar ng'e jotho be wantiere ka kod kaka Chinese wacho ne nying Yesu wan gi geno mana kapela moro matin mana thum morum ni kata moro mare ber mokwongo chakato bang' iulri ni nyakwara mondo mami wanje iber Nyasaye baba iber kila siku iber kila wakati iber na we achungi malo jemedari monda paki baba gimitimo na wuono simo we awachi na piny nyaka mama nene nyola poka neno yaye kwara moga jwang' iwacho ne komit kama chiegni na bich to kara intiere kure wakelo mana Jumapil ma kawuono bedo mana kanisa ka intie gode dier odi kacha wan gi kaka Chinese machiegni Ramogi TV ni chewa ero kama na inya to koro kama intie ulri nyakwara moga jwang' kaka Chinese jakanye mchako mana umwami wanje ero mano ulri nyakwara kawuono wakelo Sunday kawuono opaki Yesu paka mbina praise the Lord bwana asifiwe iluongo ni kaka Chinese the general the instrument to praise jakisumo jakapuonja jaka teacher okenya kachara Ramogi wan kamoro achiel koro ne gini nyaka Ramogi Judi Thomondi Ramogi duto ntiere kar ka kawuono aya wantiere kar ka aya an kora anokeu wan nyikeu nyaka yes nyakwara moga jwang' noko pang gini koro kike chak wacho ni waloke giri joka ng'ato oyo kata imbende jaka puonja Kisumo kata bia joka ticha wini neno chenro kawuono mano nyaka puonja kata kamano ntiere kar ka machiegni ahinya chenro kinyi ma kawuono wadang'eyo ni kaka Chinese thuolo mar mokwongo chenro mar piny kawuono e Ramogi TV oyudo thuolo mar ng'eyi matut safari mari mar wer ni chake karang'o tang'o moseketi kami mijing'o mar chake yes wer mara na chao kane high school koro kane high school nan ga na bedo privilege ma bedo kaka school captain or head boy koro nan gi nyalo gi teko mar wacho ni kawuna were CU koro achaka matin then later kasetiko school koro takore ma adonje iye an ngamo grom tamilo ngoni Mukuru slums koro Mukuru slums kaja cha man koro one group jo mane we no wera jo reggae ni kacha jo marap ni kacha but then achako wer gi rapping na rap gospel atimo rapping mar gospel koro ne wan gi group kamano wayudo kan pok ayudo Yesu kadhi aja kode kamano then ochopo diching mora chiel mana Nyasaye wacho ni enough is enough to mana yudo warruok so from there e mane koro adonjo mana pak Nyasaye gi mich mano keto kuoma to nyaka sani aseneno kasego akang maduong'